Hoya orenya kwa Ramogi joan kamora morama intiere kawuono ma en chieng' tich adek tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2023. Ageno ni chieng' maber kamora morama intiere kendo uponono ikori mar dhi e kari mar timo orako. Weche mopogore bende timore pacho kae. Mano ko otudore nyaka kod nonro mabende nogola kod duol mabende ochung' ne timo nonro pacho ka mabende koro sani ogolo maling'ling mopogore ewi weche mag thieth. Mago duto wabiro kelo ni achiel kachiel e chenro marwa mar odiochieng' makawuono. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Manak manya kwa Ramogi Juang oseromo kanyo sa 12 mar okinyi kamora mora mintiere en geno mara ni bedo kod otieno makare. Kwacho kod odiochieng' makawuono akwayo ni hawi makare. Kok kamano arwaki ni machiegni ma en rupinye chenro machakre sani nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakwa Ramogi Juang kamora mora mintiere arwaki ni machiegni odiochieng' makawuono okinyi mabende koro yudo ka duol matayo yiero pacho kae onge kod commissioners. Mano bang' Chebukati, Professor Abdi Gulie kachiel kod Aboya Molu duto wuok e apis odiochieng' manyoro kano gigori tibende ne jatend piny Kenya kar jot mare mantiere bure Nairobi ma kod mathoth orok ni machiegni chenro machako sani nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas Oluoch kor. Beranya Sharon. Ichio makare? Achio makare, ichio nade? Amba chio makare. To Joyce? Amba chio maber, wago ni Nyasaye erokamano. Wan no odiochieng' makawuono. Inti chio nade? Amba chio makare. Amor mar chopo ka. Awinjo kanyo ka Cleophas wacho ni duol mar IEBC sani onge kod commissioner moro. Manyiso ni yiero madundo. Ponono inyalo dwaro time pacho kod odiochieng' makawuono. Nyiso ni onge ng'a nyalo bago yiero makamano. Dichuno mondo giriti nyaka los commissioners manyien donje apisi. Wacho ni sani bende kinde ka dong kanyo higni 4 en higni 4 kosa 5 sani ok wachopo kanyo higa mar 2027 kod 7 odhi chalo nade higni 4 kochako kawuono kata higa kawuono nego bed ni commissioners mag IEBC osedonje apisi kaluwore gi mane bende gichwalo mano report mane gichuno kana jo Kenya mane giyawo nyocha wacho kanyo ni higni 2 kaber temo nego yud ni commissioners go osebede apisi mondo gitime ikruok makare ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano weche pod thoth nyoro ne gintiere kar jot ma jatend piny Kenya to gino mane giwacho iwinjo kanyo ni piny owacho machon mano kane William Ruto pok odonjo ne chano teko kendo kata nego Chebukati mano kane chopo machiegni gi lendo kata lando duoko mara jal mano yombo winjo wach makamano kanulieko odiochieng' manyoro gi jatend piny Joyce Oduor bende osenyisowa nonro mar duol mar Kenya National Bureau of Statistics Migori poko choko Migori ni kwan mag johera macho bedo godo aberio jo Migori to koro akiane jo mamene nego Minareyo do winjo ni atemene jo mamon at least areyo jo machuo aberio onge ng'ama oweyo oko man gachiel to Migori to lo wawate Migori makoro kwako en onywando ji mopogore Nyakwa Ramogi Juang kotudore kod mana ema wabro bedo godo kod twak mokwongo odiochieng' makawuono. Kata kamano kaka pile ka wachako chenro magwa mag odiochieng' makawuono ibiro yudo weche manyien mabende ibiro kelni kanyo kod Sharon Ong'ao. Tok mano Cleophas Oluoch biro nono gazet bende kang'iyo odiochieng' makawuono gin mana wechego mabende KNBS nogolo odiochieng' manonyoro. Gazet mar Daily Nation gi mano mar The Standard giduto gibiro kod thuond weche mag gi mopogore. Ka wang'iyo Daily Nation a cheating nation matende ni ponono jogo mantiere Kenya ok ochimore tir gi Kenya. Kwang'iyo The Standard bende wanyalo mana wacho ni gin mana gik machalo kama gigo maricho kaachiel kod mabeyo mabende timore pacho kamago duto ibiro lidhni e nonro mar gazet. Kaito kango chopo kanyo sa 1 mar okinyi tabiro bedo kod twaka kod Director General mar KNBS mar mondo mi ginyiswa ni to nonro makama ne gitime e yo machalo nade. Nonro makama biro konyo piny Kenya e yo machalo nade to pogruok mane ma intiere godo e kin nonro mamoko mabende osetime pacho ka ahinya to kata mano mane gitimo mogik mar higa mar 2014 ere kaka gisebedo ka gikonyo piny Kenya. Tok mano kaka pile chieng' tich adek to en tedo gi chiemo kara kapok tedo penje Director General mar jo KNBS ka un kode okinyi makawuono ni en gimane ma jogi bende ochopnegi an poko kawo pacha jo Migori kata mi pok no kawo pacha ang'eyo ni kikawoga ok nyal kawo pach ji te gintiere ka kod samples
giwacho ni wakawo household makama kata kamano in nonro kata mana kendo oken household bose goni ga simu nonro moko minjo ni nwagone oganda simu kata orni message bose orni ga mane momiyo director general ma KNBS biro bedo kae mar duoko penjogo duto wabro kete tago maliet oduoke oler ne jo Kenya ka gin adiera kose gin gik ma gichuga to paro ka ni CCTV gi keto mora wayo wang dede gi koro kano ye kana kuonde mopogore kacha ka girango jok mane gi jaberio jo mane gi jare anto penjo ma ni chwal na ni nango myo ni Migori kopogore gi counties mamoko nango ni chuo Migori to bende naneno mon ma kata na mine mantiere county ba Murang'a bende motela hinya kaluore gi okenge makama weche mag nyodo bende wacho no dok chien nango ji ok dwa konyore ji ok dwa nyithindo neno ni tinda nyithindo ji bedo gore mana dek weche mag nyuolo nyalo bedo ni odok chien e kind jogo mantiere ke to nyithindo manyiri ma pod mako yie mohiu to pod kwan gi ni malo koro wakia gima timore to kiwango mar somo bende kelo gigi wacho ni jogo moso chopo e mbalariany ni ging'eyo mathoth e wi monego bende gitimo mondo mikiyud kute kiwacho ni jogo ma somb gi bere ni piny bende nigi nok mar ng'eyo ni gik monego bende timore pogruok ma kama iwacho ni gap ni onyalo bedo bridge to nade inyalo tieke yo machalo nade magi gik moko ma bende kawano weche ma kama kosachiel nyaka warom kanyo sa ariyo Joyce au kelo kanyo achiel kachiel don kamano aya kawuoni tedo miwa miluma kata kamano kawuono kada miyo ji siso giket mana wang'gi giket mana umgi maber giwinja ne kit suya mamit ma bende biro goyo gi kamoro amora ma gintiere tok mano twadonjo e chenro mar mbako romo kaka pile wachako kod chal mar fwambo kae to Sharon Ong'ao donje twak e chenro mar mbako romo nyako Ramogi jwang twak ma bende wantiere godo pogre gi mar rupenya twak mar mbako romo dwaro ng'eyo chal mar somo wang'e ni penj mar grade 6 mana mar KPSEA ma bende notim higa mokalo nowuok odiochieng' manyoro nyithindo manotimo klas 8 bende nyaka sani oseyudo duoko mag skunde mag sekondar kaka janyuol kaka nyathi ma bende samoro neno chenro makama bende skul moluongi mar sekondar ne yiero to bende omuori kaluwore gi max ma bende ni yudo mana kaparo ni bende chieng' tarik 23 mano chieng' wuok tich mar juma mabiro bende nyithindo iseikori mar dhi e sikul nikech skunde iyawo chieng' tarik 23 mak mana nyithindo madhi e grade 7 giyepo chieng' tarik 30 to bende ang'eni kata mno chieng' manyoro duonde mopogore bende gisani koro osebedo ka sayo somb CBC winjo ka moko wacho ni laboratory ma bende piny owacho nacho ni skunde monge laboratory odhi kata mne laboratory mag skunde mamoko tinga koro biro bedo matek ne jonyuol nikech jonyuol bende emibiro dwar mar mondo mi ogolo pesa ma bende ikawo godo nyithindo kawuok e skul moro ka iterogi e skul machielo to ang'eyo nyaka ni e bwo somo mar junior secondary school bende gibiro bedo kod uniform mopogore bedo gi uniform mopogore bende nyalo miyo nyithindo go pod winjo ni gintiere skunde go mag sekondar kalore ni to pod gisomo mane primary kacha kata kamago nyithindo makamago nyaka bi los godo e yo makare mar mondo mi ging'e ni wantiere junior secondary school waloko uniform somo bende waloko puonjwa gigo mipuonjo ji e primary bende wang'e ni jopuonjre madhi e form 1 kochakore tarik 6 dwe mar 2 gibiro chako donje skul jonyuol ikore e yo machalo nang'o kinde magi ikore mar dhi penjo mangi penje jolony bende jal mapuonjo oganda kata peer educator ka en kata kachiel kod japuonj Winnie Mboye chenro mar mbako romo penje nyithindo moluongo e sikunde ma ok gidwa donjo titimo gi yo machalo nade kuom ranyisi an awacha kumoro ne anoluonga Kisumu Day kana wuok nanga primary school to nadhi Kisumu Day kata kamano no kana dhi Kisumu Day to na tieko school Kisumu Day ma testimony madiere koso mana mamiriamba koso ma wiye ranyisi nikech neno ma maradier iwacho ne living testimony nikech koro kandi kona ne adhi Kisumu Boys kata wuok adhi Maranda to koro duogo kona nikech Kisumu Day ka mondo mi obedi Maranda mari kete ka mondo mi obedi Kisumu Boys mari koro nyithindo moluongo e skunde moko to koro gida loko sikul gida loko nang'o en loko sikul ema dhi konyo koso loko paro kinde motere sikul kata mondo mitim nitie sigana mathoth bende mana neno kar kacha jok moluongo e skunde moko to odhi kacha to maber nitie nyaka moro maluong Nyong'ong'a e gwenge ma Nyakacha ma bende wacho ni chopo kacha kama noluonge ema nodhiye kendo notimo maber saidi moro bende noluongo e skul moro keni Waondo secondary en me odhi mana kacha to timo maber mano dar bende skunde mamoko bende nitiere to gidar nang'o to bende nitiere pek ma mano bende biro godo e kinde go duto koro mano ka wanyalo range e chenro mar mbako romo wanyalo konyo oganda mamoko nikech bende nyathi nyalo dwaro timo gimoro to omenda kata nyalo manya tere kama mondo odhi otim gino nyalo bedo ni onge koro mano bende biro kora manya kora mondo odiochieng' ma kawuono mondo ibed kod ng'eyo ni kama oluongi kacha bende nyalo timo mana maber
moloyo kata kama nokoni ni kama ne chunyi gombo ni mondo ichopi. Moko ben nyalo luonge e skul maber to janyuol luonge kod oteku koro jeri kata ne skul ma samoro jomoko neno nok tim makare. Mano bende nyalo keto ni nego chuny nyathi kaluwore ni ponono oluonge kata e skul mar Alliance to janyuol onge kod nyalo mar teri kacha. Oamua ni ponono teri kata e skund day school mantiere machiegni kod pacho. Mano nyalo miyo chuny nyathi bedo matek. Kata kamano nyithindo makamago nyaka los godo yo makare mondo ging'e ni watimo ma nikech ponono nok mar omenda onge kaka inyalo dhi but skul moterie no pod inyalo timo maber kiketo chunyi e somo. Mana kamano kaka pile hiyo iywanwa kata mana ioronwa ote namba magote machuoka rede kauchiel nono mbui iyudowa achiel kachiel Ramogitv. Tudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda @SharonOng'aw. Nyako Ramogi John sami tudri kod Sharon inyisowa ni nenowa ka intiere kanye nyingi bende inyisowa. An bende tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyako Ramogi John warupiny kaeto wagombaka. Tudri koda Cleophas Oloche Facebook, Twitter kachiel koda Instagram magate. Machiegni nikech ma Enro Penya. Mokwongo waid thuond weche. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him. Ka wanyuol matin to ting bedo mayot mabende onego bedni wadhi piny mwachop 2.3. Mana kumanya kwa Ramogi Juang kamora mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga en Sharon Ong'aw. Kwachako eni nene nitiere chenro mar lal kod jakom IBC Wafula Chebukati kendo kaongi mane oko e kinde yiero ma okalo. Mayolie kod jatend piny William Ruto kao medo ni omenda ma odhuro bende ne osingi ne commissioners mag IBC kaka mitbilie mar mondo migiroch duoko mar yiero no. Walter Nyambaga miyowa lipodno. E kar jot mar jatend piny boma Nairobi, jakom IBC Wafula Wanyonyi Chebukati ochwalo lipot mare ne jatend piny William Ruto ka koro dhi e yweyo. Jatend piny William Ruto otiyo kod thuolono mar chiwo puoch gi pak ne Wafula Chebukati e kuom tich matek mosetimo kendo medo ni kata odoko ni Chebukati dhi e yweyo. Oseyangore lela ni ne nitiere jok mane ni kod dwaro mar lal kode miru kendo chwe kao ngimane oko mondo ne gichun duoko mopogore yiero manotim dwe mar 8 higa mokalo. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. The promised rewards very lavish, and the pressure relentless. Ruto nyonre ni commissioners go bende ne olombe kod omenda makore lach mar loko duoko mar yiero maduong' kata kamano ne gichung' motegno kendo ne girito katiba gino momiyo piny Kenya goyo kang' malach e demokrasia. At the same time, the mechanism constituted a syndicate to execute a series of strategies consisting of bribery, blackmail, extortion, threats, and intimidation of various public officials of the IEBC, attempt their abduction, torture, and assassination, to storm the National Tallying Center and attempt treasonous insurrection. Jatend piny bende koni IBC no yango ling'ai maren kata odoko ni jotije moko to ne oyudi ko wito ngimagi. Bende ne gichung' motegno kinde makare ombulu maduong' Bomas of Kenya ne otimo newa kod koko kanyakla kotulo. Use of violence to cause the alteration of the vote tallying as well as entice or bribe or force the IBC chair to announce their favored candidate.
Jatend piny William Ruto koni kata odoko ni Abdi Gulie e Boya Mulu kanyakla kod jakom IEBC Wafula Chebukati dhi yweyo e piny owacho biro miyo gi arita kwe makare. We are aware that you antagonized very powerful people and indeed dangerous people. As a responsible government, we have made adequate arrangements that in your retirement you have full protection and security to enjoy your life without any fear, so that you are safe, because those are not very good people. We are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat, and our CEO, who is the president, Mr. Marjan. And we finished the term, three of us, Professor Gulia and Molu, they are in the room. And we feel we have done our best for the country. And we believe that the incoming team should pick up from where we have left it and take us to the next level. Jatend pinye losero mane otim kod raput mar 11 maok mag piny owacho kama bende ne ojiwo gi mondo gitim machiegni mar neno ni piny Kenya orito chike mage e kendo jopiny oyudo ratiro mag-gi kaluwore kod chikego. 1, to protect the sovereignty of the people. 2, to ensure the observance by all state organs of democratic values and principles. And 3, to promote constitutionalism. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora mgajonko pogre gi mano eni jakom IEBC Wafula Chebukati kod komishona Zario owuok apisi ayanga odiochienga manyoro bang' tieko thuolo margi mar higni 6. Wuok mar Chebukati gi lange adek kod commissioners mamoko adek e kweth mar Cherera weyo IEBC maonge kod commissioner mora. Wach makamae keto piny Kenya e midhiero mar chike poni nitiere yiero ma adundo e kinde mapok ogwel commissioners manyien kaka Chris Owino leronwa. Tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2017, Wafula Chebukati kod commissioners 6 mag IEBC ne ochako tich kod geno mar kelo lokruok e weche mag yiero mopogore kod kweth mar Ahmed Isaac Hassan. Shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Kata kamano, Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu ogoyo oriti ne duolno ka oganda jo Kenya nigi chung' mopogore e wi kaka ne gitayo yiero mapacho kae kuom higni 6 mane gin apisi. Kata odoko ni kweth mar Chebukati kweth mokwongo tieko thuolo margi apisi ka ipimo kod kweth mar jokome mamoko mag IEBC kaka Samuel Kivitu kod Isaac Hassan wuok margi apisi oweyo fuok maduong' e IEBC. Mabiro kaluwore gi gwetao mar commissioners adek mamoko kaka jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi e kinde ma Irene Masit to pod chal mare ni e lwet aput manono timbegi kaka ne gitayo yiero mokalo aput ma otelne kod jang'ad buche Agrim Chelule. Manyiso ni piny Kenya onge kod commissioners mag IEBC manyalo tayo yiero moro amora. Dr. Eric Komolo en okilo weche mag chike. Sani endi Kenya sawa mo president to mo deputy iwinjo to kaka wadhi yiero bedo matek nikech speaker nyalo mana act kuom ndalo 9 hivi iwinjo kama sawa mo mbunge moro kata senator katiba wacho ni nyaka tim yiero bang' ndalo 9 to bitiero to mana ka vacancy osebedo declared inyalo matim gi commissioners ok secretariat. Koro wan kama tek wan e constitutional crisis mane ok onego wabedie. Midhiero machielo en chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. E kindeni onge chik matayo chugo aput makamano bang' od bura mamalo timo lokruok ne pen chik e wi jokanyo mag aputno. Paro mar chik manyien mar chugo jokanyo mag gwelo commissioners manyien mag IEBC pod ni e nyim od bura mar Senate bang' od bura mamalo podhe giko higa mokalo. Aput makamano onego bed kod jokanyo 7, kata kamano jo od bura dwaro mondo komiti matayo chenro mag od bura bed kod ji 2, komiti mar duond buche ji 2, riwruok mar ute lamo ji 2, e kinde mar riwruok mar okinde kod duol mochung' ne jotije piny owacho obed kod ng'at achiel moro ka moro. Paro bende nitie ni ber ka jolony ema mondo oyier kaka commissioners mag IEBC. Onego bed ni gin professionals momany area mar IT, area mar governance, and area mar rule of law, mamiyo policy direction na secretariat. Iwinjo. Ok onego bed ni gin regions by the way.
and wan kod gi ka okocho nyaka dhi bany gi wan kod gi Kenya ka nikech technology matimo elections sie Kenya ka to wamany professionals ma are competitively recruited. Omiyo an bende kaka jaod bura gombo ni IBC ka commissioners mwadwa yiero sani owinjo wayier jogo maonge gi iluongo ni political affiliation, onge kamoro amora ma gitenore gi party mar josiasa mamoko. Mano e gima wate paro ni nyalo konyo Kenya ka. Penjo machielo en ni bende en gima kare mar miyo duond buche thuolo mar yiero commissioners mag IBC. Kane wang'iyo mbele kocha ni nitie diere mano form gimo ni IPPG ma bende ne political parties nokonegi ni mondo ochiw jogi manyalo dhi e IBC mondo ng'ato ka ng'ato mochung' koro ok bed gi to ni jok ma iye kacha kata maybe ni gin jok madhi konyo josiasa moko. Koro ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni iye kacha wan gi ng'ato mabiro ng'iyo ni gigewa odhi kare, onge ng'ama dhi gajowa. Gima timore piny mangima en ni bodies matimo election machalo IBC bedo depoliticized. Iwinjo, gin neutral professional bodies. Iwinjo, and ng'eny yiero dhi through technology team. Tiji gaga kurane to machine kwano. Iwinjo, so ng'ama nominate representatives madhi bedo commissioners ma IBC apparently is irrelevant. Gima important en ni bende wadhi invest right technology mondo wa trust outcome mar elections. Geno mar jo Kenya en ni chenro mar gwelo commissioners manyien mag IBC obiro tayo yo man thuolo mar miyo jo Kenya commissioners madhi tiyo negi kaluwore kod pen chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Ramogi kopogre gi mano en report mar bad migawo mochung' ne golo kwan mar oganda KNBS. Koro wacho ni thoth jo Kenya onge kod okumba mar thieth ka kwan mar nyithindo mamako iye ma oiw bende omedore. Nonro bende nyiso ni jonyuol duoko chien kwan nyithindo maginyuolo masani ochung'e nyithindo 3 ot ka ot. Simfra Sokinda miyo ler mar wachno. Nonro mar Kenya National Bureau of Statistics mar higa mar 2022 ewi sekta mar thieth koro nyiso ni sekta mar thieth ni kod lokruok mabecho mathoth kipimo gi lipot maketgi mane ogole higa mar 2014. Kata kamano pod nitiere kuonde mamoko e migawo mar thieth ma pod dwaro mondo ketie siniani. Kaluwore kod lipodno, thoth jo Kenya pod onge kod okumba mag thieth. Mine mani kod okumba sani ochung'e 26% ka chuo ochung'e 27%. Oganda koro jiwo mondo kaw okumba mar thieth mabiro konyo gi ting' mapek mar thieth e pacho ka. Sama kori tuo ma kori dhi thiedhori e osiptal, pesa mibiro tiyogo ng'eny mahingo mabor pesa minyalo chulo mar yudo okumba niendi. To nikech ichule 100 kaka koro mar NHIF ichule 500 e dwe. Kiriwe higa mano 6,000. To 6,000 ni orito kar mama, kar baba to kod nyithinde duto. Kaunti ma Samburu otelie kwan mamalo mar nyithindo mamako iye ma oiw ma koro chung'e 50%, kiluwe gi West Pokot e 36%. Homa Bay gi Migori ochung'e 23% ka Siaya ni 21%. Ordinarily we would not expect to have teenage pregnancies, but as it is from the survey, it stands at 15%. For the no education people, 38% of them were pregnant. For those who had primary level of education, 20% of them were pregnant. And the story goes on to those who have higher level of education beyond secondary, 5% of that group were pregnant. Imbo mar piny Kenya bende onyiedhore kaka gwenge ma luonje ma kit chwech podogo e tach. Bungoma otelo gi 62%. Homa Bay luwe gi 54%, kaito Migori e 51%. KNBS bende onyiso mor mar gi lipot mawacho ni sani jonyuol duoko chien kwan nyithindo maginyuolo nyaka nyithindo 3 ot ka ot. Ma itudo gi kwan mamalo mar joma sani tiyo gi yore manyasani mag komo nyuol mochung'e 57%. En gima ber kabisa kuom dok chien mar nyuolruok mar oganda mag jo Kenya nikech wan piny ma pod dongore. En piny ma pod dongore matini pod ok wan gi mwandu moromowa mwanyalo rito godo ji duto mantiere. Koro miyo ka wanyuol matin
to ting bedo mayot. Mabende onego bedni wadhi medo dhi piny mwachop 2.3. Migawo mar thieth orwako lipodni ka giwacho ni lipodni biro konyo gi tayo sekta mar thieth e pacho ka. This helps us to get a policy direction that the Ministry of Health take in advancing achievements of key objectives as outlined in our health policy and also in the social pillar of the Vision 2030. Ting maduong' koro dong' ne migawo mar thieth kachiel koda jokanyo mamoko mar bero chutho sekta mar thieth e pacho ka. Ne Ramogitv, nyinga Simfros Okinda. Nyakora Ramogi kopogore gi mano eni kaunti ma Migori ema oyangi kaka kaunti manigi kwan mani malo mar chuo manigi johera kata mon mathoth magibedo gode achiel e yor ng'ango kipimo gi counties mamoko. Nonro mogol kod bad migawo mar KNBS bende yango ni kaunti ma Murang'a ema nigi kwan mamalo mar mine manigi johera mathoth machuo magibedo godo e achiel e yor ng'ango. Kaluwore kod lipot mar duoko mar nonro manotim kod duol ma ochung' ne kawo kwan oganda e pacho ka KNBS, nonro ma idendo ni Kenya Demographic and Health Survey manotim e kind dwe mar 2 kod dwe mar 7 higa 2022, oyangore ni nyidendi mawuok e kaunti ma Murang'a ema otelo kuom joma mine kod nyiri mani kod kwan mag johera mathoth machuo gatamalo 11, ka iluwogi gi Kericho gatamalo 6.5, ka Busia omako namba 3 gatamalo 6.2. Kuom chuo mani kod johera mathoth manyiri, kaunti ma Migori otelo gatamalo 28.7, ka iluwogi kod kaunti ma Elgeyo Marakwet gatamalo 28.5, e kinde ma West Pokot omako namba 3 gatamalo 27.2. Nonro no bende oyango ni atamalo 15 mar chuo ne oyie ni ne giriwore kod johera manyiri ma oloyo 2 e dweche 12 motelo ne nonro no ka opim kod mine gatamalo 4. E wi tiyo gi yore ritruok e kind joma oherore, atamalo 45 mag chuo koni ne gitiyo kod raboyunga, katamalo 12 mag nyiri bende okoni ne gitiyo kod raboyunga e kinde mane gibedo achiel kod joheragi motelo ne nonro no. E wi jogo manobedo e achiel oko mar keny dweche 12 motelo ne nonro, atamalo 19 mag mine oyie ni ne gibedo e achiel e yor hera gi joma ok chuogi, ka bende atamalo 37 kende mawacho ni ne gitiyo kod raboyunga e kinde mane gibedo achiel. Kuom joma chuo, atamalo 35 oyie ni ne giwuotho oko mar keny kendo riwore e yor hera kod nyiri ma ok mondegi, kata malo 68 kuomgi to lero ni ne gitiyo kod raboyunga e kinde no mane gibedo achiel e yor hera. Kaluwore kod nonro no motis ni KDHS, mond liete kod mago ma kenygi nokethore oyangore kaka mago mani kod kwan mathoth mag johera gatamalo 6.9, e kinde matamalo 4.3 mani kod johera ma okalo 2 pok ne odonjo e keny, katamalo 2.2 gin mine manie keny e kinde mane timo nonro no. Kuom joma chuo, atamalo 26.7 mani kod johera mokalo 2 gin manowere kod mondegi kata mane mondegi osetho. Atamalo 13.8 koni pok ne gimako bad nyar ng'ato, ka atamalo 15 mag chuo to pod luchore kendo donjo kuom johera mokalo 2 kata obedo ni gisekendo kendo gidak gi mondegi. Nyakora Ramogi ripoti makamano chunwa kod jafambo marwa George Bati. Kwa wukanye ni kedo kod landruok mar tuo mar ayaki pod medo dhi mbele kata bedo ni jogo magamo tuo no medore kinde ka kinde ka chiwo puonj makare e wi yore ma tuo no landore godo oseyudore ni nyalo konyo duoko chien landruok mare. Nonro mogol tinende gi bad migawo ma ochung' ne golo kwana e lo piny owacho KNBS nyiso ni bedo kod ng'eyo e wi yore landruok mar kute mag ayaki ahinya e kind rawere ni kod nyalo mar konyo gayo tuo no. E nonro manogol gi duol manono weche mag kwan mar oganda KNBS, malo atamalo 50 mar rawere ni kod ng'eyo wi geng'o landruok mar tuo mar ayaki ma osekonyo duoko chien landruok mar tuo no, ma oting'o rawere manyiri ma kwan gi romo atamalo 54 kod yawuowi ma kwan gi romo atamalo 55. Kata kamano, rawere ma hikgi ni kind higni 15 kod 17, ng'eyo margi nok e wi geng'o landruok mar tuo mar ayaki, kata malo 44 mag nyiri kod yawuowi kende ema ni kod ng'eyo makamano. Rawere modak e bombe oyangore ni kod ng'eyo mamalo e wi yore geng'o tuo no kipimo kod mago modak pacho, kama oting'o atamalo 57 mar nyiri kod atamalo 63 mar yawuowi, kama mago modak e gwenge ma Thurka man kod ng'eyo no oting'o atamalo 52 mar nyiri kod atamalo 51 mar yawuowi. Nonro no bendo yango ni rawere mosomo ni kod ng'eyo mamalo e wi yore landruok mar tuo mar ayaki.
Nyiri ma ok osomo maromo 13 kende ema ni kod ng'eyo kipimo kod nyiri mosomo maromo 69 mago mosomo. E kind yawuoyi ma ok nyono skul, 14 kende mani kod ng'eyono kipimo kod yawuoyi maromo 80 mosomo nyaka e skunde sekondar kadhi mbele. Kaunti ma Kisii mani kod yawuoyi kod nyiri mathoth moloyo man kod ng'eyo e wi yore geng'o landruok mar tuo mar ayaki, kama oting'o yawuoyi maromo 95 kod nyiri maromo 78.8. E gwenge makaluo, kaunti ma Kisumu mani kod kwan mamalo mar nyiri kod yawuoyi man kod ng'eyono, kama oting'o 73.5 mar nyiri kod 78.9 mar yawuoyi. Iluwe gi kaunti ma Siaya kod kaunti ma Homa Bay, ka kaunti ma Migori mani kod kwan matin moloyo mar nyiri man kod ng'eyo e wi yore geng'o landruok mar tuo mar ayaki gi 44.8. Kaunti ma Siaya mani kod kwan matin moloyo ma yawuoyi man kod ng'eyono gi 39.9. Nyakora Mgajwang report makamano ochiunwa kod Lydia Okeyo. Kopogre gi nonro mar KNBS wadhi nyaka weche motenre kod somo. Manandala achiel bang' jatend migawo mar somo golo singo ni chenro mar somo mag junior sekondar biro losore. Moko kuom jokanye sekta mar somo ochung' kar tiendgi ni piny owacho kokalo kuom migawo mar somo oseninde e tich kendo ikruok makare onge ne chakruok mar somo mar sekondar ma adundo. Riwruok mar Elimu Bora Network okone migawo mar somo mondo mi olos chenro makare ne somo mar sekondar mar junior. Judith Omondi miyowa ler mar wachno. Paro mopogore opogore pod medo wuok e wilaya manyien mar somo, ahinya to e kinde ma koro odong' mana ndalo matin ne 15 to jopuonjre mag grade mar 6 chako somo e grade mar 7. Jopuonjre gi oyudo duoko mar piny mane gitimo higa mokalo odiochieng' ma kawuono, kendo jatend migawo mar somo nyoko ni giseketo ikruok makare mar neno ni jopuonjre go yudo somo makare. Magi gin moko kuom weche mane ose kod riwruok mar Elimu Bora makelo ne somo makare ne jopuonjre ma pacho ka. Gikoni piny owacho nyaka yie ni weche pod ok ni kare kata jopuonjre go donjo e skul tarik 30. Weche mag jopuonje mabiro puonjo en wich bar ma bende osebedo ka chando pach jokanyo mag somo mathoth e pacho kae. Students are supposed to report, teachers are still being recruited. For these teachers to be recruited, for you to induct them. So students will be waiting for the teachers to be inducted. Teachers are still getting invitation for interviews. Then now you'll induct them. Then you tell them now teach. Are we joking? Primary schools and neighboring secondary schools will share laboratories and other facilities in the junior secondary schools. Elimu Bora Working Group dismisses this recommendation as hot air, considering that the actual distance to neighboring schools could be much longer than imagined. It is likely that the cost of transporting learners from one school to another will be pushed down to the parents and guardians. Ewi wach mar chwalo omenda maromo 15,000 ne japuonjre ka japuonjre mar grade mar 7, gilero ni omenda gi ok binyalo chopo dwaro mag somo ne jopuonjre go. Wach ma bende gikoni migawo mar somo ne owinjo rangi makare ka gidwaro mondo mi somo bed manono ne jopuonjre go. Yesterday I saw the government saying that now students are not going to pay fees. And they are allocating 50,000. It's 15,000 enough to cater for everything. Seche mwa wach education, wach somo, siasa waketo tenge. Kech kikawo siasa gi somo e riwo, to gik moko e tungni makoro wasebedo goni. Nikech ng'ata mowacho duonde moro mokoni ka to ok timre maber, tineno mana ni mana dui. Mano jawasigu. Ok onego beni timore kamano. Giseyo bende migawo mar somo kuom deko loso lai mar somo mabiro konyo jopuonjre go e wang' sa. Jatend migawo mar somo nyoko ni eka put mane oyier kod jatend piny Kenya loso lai mar somo ma ibiro tigo kod jopuonje puonjo jopuonjre go. Curriculum ma jo grade 7 dhi bedo go en curriculum mineno ka chiegni ni higa ka higa ing'iyo ni koro jogi koro gidhi the next class. Ere kaka wa prepare curriculum ma gidhi donjo go kanyo. Ok en e yo maber monego beni curriculum iloso go. Sani koro curriculum mane gikelo no ineno koka ikelo jopuonj mondo mi odhi itimo negi gimiluongo gi dho ngere ni induction. We have curriculum specialists. We have psychologists. And what disturbs me, it is in education system that every Tom, Dick and Harry claims to be an expert. Why do we have schools of education if you cannot consult them on the best methods of implementing
or changing an education system. Jopuonjre mar grade mar 6 ne oyudo duoko mar penj mane gitimo odiochieng' ma kawuono kendo girito donjo e junior secondary tarik 30 mar dwe ni. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor mgajwangi achiedhi nade mar CBC report mabendo kelnwa kod Judith Omondi bende makelo wa giko mar wache manyien mano kinyi makawuono par ni thund wach maket kod mano bende mabedha biro bedo godo e chenro mar mbaka oromo. Gikanye makelo wa giko mar weche manyien chenro pod yelach nikech mabiro en nonro mar gazet mabende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch kik dhi mabora ka yo matin. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba ta yotinya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atinebaka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisa takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruli liko aseviu sasa bono. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi. E lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building one network gi the health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Honeno ni hero wer mar Yesu Wololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa *812*#
784#. Parni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Jongo seduogo en nonro ma gazet kiny ma kawuono githoth kinyalo mana neno gi kar kae ni gazet mar Standard wan gi gazet mar Daily Nation wantie ka kod gazet mar Business Daily bende ka rango wantiere kod gazet mar People Daily ma bende ntiere mbui kata owach ni People Daily kae minyalo yudo thuolo mar somo gik mantie ka kata ni mar ka ntiere mbui Nairobi ka kapono ni onge gimiriamo kata gima winyore kae kalo kacha to gimiyi gimoro koro kok gimiyige wayude ka mondo mi wasome kendo mi wanoni gi okiny ma kawuono ichiewo yo machalo nade kunwa mana kacha ni yudo wa yo mane wantiere live e Facebook mar Ramogitv wantiere live e YouTube bende tudi kodwa achiel kachiel bende kendo ka ntiere ot kacha waguniro kama ko bedo kodwa ahinya okiny ma kawuono to kawuono bende kaka pile watime kod jofwambo jogo maneno weche manyien ka kiloso gi kama iloso gi tiloso gi yo machalo nade mago bende wanoni okiny ma kawuono mana mapiyo koro musachiel kanyo wendo ang donjo ka an gi dakika 20 kende mondo mi akelni weche machalo kamagi matimore e gazet mopogore opogore. Gazet ma kawuono wachako kod gazet mar The Standard. Sharon Ngao nyaka sani nitie gigo mano lieko ni nitiere i gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. People Daily bende wantiere godo kata kamano no oranga ne ite mokwongo mano cover mano mar The Standard ineno kanyo gino ma omi pek kar kanyo ka wanyalo mana range achiel kachiel mondo mi waranga mano mar The Standard kakoro wacho kanyo ni mano State of the Nation wacho ni chal mar piny Kenya kotenore kod weche mopogore opogore ma bende gisebedo kanyo ka girango mano kaluwore gi nonro mano tim korka kori waneno waranga na piny ka koro mana piny ka mos mondo mi wanene kaka chenro mopogore opogore timore kata kamano nitiere wechego ma wacho ni cheating iwacho ni bedo kod johera e yor ng'ango girom nade mano kinyalo mana neno kanyo Sharon mano ite omiye peke ite mar 4 5 6 kod mano mar 7 Cleophas Main kaluwore gi nonro mar bad migawo mar Kenya National Bureau of Standards ma bende notimo odiochieng' manyoro nonro ma bende neno kata mana kineno thuond wach kaka giketo kanyo e Standard gidholiech the good bad and ugly nyisore ni piny Kenya jogo kuma bende ntiere Kenya okosebedo kata mana ka gene jogo kuma ratero kineno kanyo kata mana kwan mag jogo kuma nie Kenya hinya kwan mag chuo ma bende nitiere kod johera mopogoro pogoro osebedo ka medre nikech wacho ni Kenya ka chuo e nonro ma bende osetim iwacho ni Kenya ka gintiere gi mon madirom 7 mine bende korka gineno kanyo ka nitiere gi mon ma gitudre gode yor ng'ango madirom 2 manen kaluwore gi nonro ahinya neno some quick facts kanyo ma bende ochiw kanyo kaka gintiere kar kae mano wechego mag jogo ma jomiriambo ahinya oketgi kata joma mine bedo kanyo kod joma osiepegi machuo maromo 2 joma chuo bende ni kanyo kod 7 wach ni kaunti ma Migori notele gwenge ma Kaluo kata kamano motele piny mangima motele piny Kenya mano kaunti ma Narok mano kata malo 40 kod adicha Daily Nation ondike kanyo makara ahinya 42.5 mano mantie kata pimo kute mag ayaki wacho kanyo ni atamalo 40 kod 7 kod 7 osepim e thuolo mar dweche mano higa achiel ma bende wachore ni jogo eko ma bende pimo kute mag ayaki bende dibed ni kwan makamano bende dok chien ne joma chuo ok dhi e pimno ahinya gin kata malo 39 mano kaluwore gi nonro mantiere kata lwenje mag dhoudi kata mag kit chwech mopogore opogore lwenjego mag gwandruok mag udi bende nitie kanyo mopogore opogore ka wacho ni osedok piny gi atamalo 4 mano kirango ni higa mar 2014 nochal nade nen atamalo 20 sani en atamalo 16 mano nyaka higa mokalo mano kaluwore gi nonro mantiere kar kanyo bende waneno chenro mag kawo chanjo kanya hinya nyithindo mantiere e kind
mano wacho ni dweche 12 nyaka 23 ma bende osebedo ka yudo chanjo. Bende neno kanyo kwan mar ywaruok mar lwa ahinya ni jogo ma bende nitiere gi lope. Ineno kanyo ka kwan atamalo 25 mag mine bende koro ineno ka nitiere gi lope ahinya mag pur. Mago nonro ma bende nochiw. To gimano mako dhoga bende en ni mine bende ko we oko sama bende wacho ni chuo mantiere kaunti ma Narok, kaunti ma Migori gin malo kaluore gi kwan mag mon mag dhi gode ng'ango. Bende nitiere kwan mag mine ka ahinya kaunti ma Murang'a otelonwa kanyo. Bang'e wantiere gi kaunti mano ma Kericho. Ne koro mo joma bende gazet mo mano mar Daily Nation kod The Standard kauno sigana gi bende gi chala koro ma oserango gazet mar Daily Nation ko ma The Standard ka ngorangi ko machielo bende gi mana kar kanyo wadana dhi ne ite mar adek ka wadhi nyime kata kar kanyo ite mar adek mano mar gazet mar The Standard nitiere sigana ma bende nitiere kar kanyo kato bende angodok mane weche mag nonro gi e ite mar 4 kod ite mar 5 gima nitiere kar kacha kiwacho ni Ang'ombe Bungoma is the most violent place to live for women. Joma mine en Ang'ombe Bungoma ne guluora ahinya kudak kaunti ma Bungoma mano weche mag gwandruok mag dhoudi. Kata kamano Sharon Hera pod nitiere. Jal moro ma jahigni 99 koro odonje keny kod nyadendi ma jahigni 40. Wach makamano lombo wang'a. Wach makamano lombo wang'a nanene yor mbui kata kapok nanene weche manyien na odiochieng' manyoro. Wachre ni jalni mung'ere kaka Johana Butuk ing'eni pok nokendo e ngimane te. Jal makama mantiere gi higni 99 kore okang' mokwongo odonje keny ka bende odiochieng' manyoro na giriwa arus kod minode kanyo mantiere gi higni 40 mung'ere kaka Alice Chemeli. To gimano mako dhoge ng'eni gisebedo karamna ka gidate ka gini osiep kuom kinde malach. Nyisa ni higni 20 sani bende tie kata jok marito higni 5 dawe dokapa higni 5 ng'eny okapa wacho ni kata ka norak to rumo higni 20 magisebedo kacha ka girito wacho ne gichako weche gi mag osiep ka ja higni 79 to nyadendi ni ne jahiga Manalis Chemeli ne kacha gi higni 20 en gino mabende gisebedo kacha wacho ni osiep nisani chakre higa mar 2013 ka gin mani osiep tinende to koro na gikende gigo mene jal makama mung'ere kaka Johana Butuk wacho ni poko kendo nyaka sani wacho ni weche mag Kenya dibed ni koro kaka jomoko samoro wacho ni mon chendo gi gik makamago mon chendo tuo betheko jomoko pogore kama gintiere mane odgi mantiere Uasin Gishu kacha mano Johana Butuk achal kod Alice Chemeli mano kama gintiere kacha dala gi mano mar Uasin Gishu. En gima ber kendo ni moro makare nyaka ji oyude kendo jogo mantiere kar kanyo nyarange ni itime yo machalo nade sigana mamoko bende nitiere kar kacha kasani bende nitiere ite mar 2 mana bathe ka tung kon nitie sigana machielo bende mantiere kacha kaka rango kanyo ni odiochieng' mane Jaramogi Oginga Odinga mano wuon Raila Odinga ne olalo iwacho ni tempa mare nolal kendo mano kane nitiere Lancaster kacha mano mar higa mar 1962 mano sigana mabende ochiw kanyo e ite mar 2 kata kamano bende anwarango weche mamoko mantiere kar kanyo e gazet mar The Standard waserango ite mar 3 ite mar 4 kod mar 5 nitiere picha moro kanyo mar nyadendi akagi momiyo itiyo kod nyidendi e picha machalo kama e picha no Sharon ang'erangane ni malo kanyo gimane mantiere mano ite mar 4 nyadendi no ero ne kacha omake to bende chaka gima oko make to sigana mantiere kanyo wacho kanyo ni weche mag pogo johera wacho ni kata ka nitiere kacha iparo ji 2 mamoko kumoro ka ing'adi chuote iparo ji 7 deng'eni here weche mag here weche ma imitudo godo siepe nyaka bed miyo to dichuo bende nyaka bed daneno kokwa kod dichuo kanyo ma en kaluwore gi nonro mar bad migao mar KNBS ma bende nochiwo odiochieng' manyoro neno kanyo kata mna piny kanyo lero nere ni ji madirom iwacho ni e keny ka kata mna kineno kwan king'iyo kata mana graphics makamano oketi ni chakre higa mar 15 nyaka 24 nyaka higa kanyo mwayudo 40 nyaka 49 mano king'iyo kwan mag
johera mamine wuoro nitiere godo mabende gichopo godo nyaka ng'ango kaka nitiere mane kinde thuolo mar dweche 12 mokalo mane en kwan mabende nwaneno kanyo ka bende wachre ni counties mopogore opogore nwaneno kanyo county ma Narok ema okawnwa namba kwan atamalo 61.9 kiluwe gi Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, West Pokot, Migori aneno kanyo kokaw namba 5 mane piny Kenya mangima. Nairobi bende okodong chien kwan atamalo 43.6. Mano koro nyisore ni e keny ka Cleophas nego bed ni joma nie keny koro otime maber. Jako yumo ni Steve Osipobo wacho ni tuheshimu ndoa. Na Ramogi jwang mane kama gitie ni no gi karaka jogo ma ikgi wacho ni kama remo ringe gi ng'wech ahinya higa mar 20 nyaka 29 mane kama pek mar wach nitie kanyo gine jogo mantiere kod jogo moingo 2 moeyo mana 2 kadhi malo ne jogo machuo gine mar okweregi gine magi joma machuo this speed nyaka malo joma nyiri to ero ntiere piny kae neno gi gin kata beach ka gikala beach to gin mana malo 7 ka mane makelo average gi cha bedo 2 joma chuo kochopo nyaka 20 gi wiye ka tena jokwa nena mana kwan mantiere kinde higni 20 gi 24 nyaka 25 gi 29 kanyi kuma wach nitie to ka bende githoth nikech joma chuo bende ni malo joma nyiri bende ni malo e higani nikech kirango koni ero gitin ka pod gitin ka gichopo kata koro gikala beach machiegni ga beach ka gidok piny bende kwan gimedo mana dok piny koro nitie gimoro matimore kind higni 2 gi mano nitiere 20 nyaka 24, 25 nyaka 29 ka nitie gimoro matimore monego bed ni rango. Mano wacho ni jogo mosebedo kod osiep gi jomo pogore mano kata ka opogore gi joka magintiere godo e osiep githoth moya 2 apa ni joma ne kora dawach ni manie keny samoro kata mana manie osiep to dibed ni obedo mos chakre gi 30 kanyo nyaka 49 don no ka kwan makamago lor kora apa ni mathoth nego bed ni timore johocho nego bed ni konyowa ahinya ka bende winjo kata mana ni kwan mag kute mag ayaki bende medore ahinya e kind rowere king'iyo kata mana nonro makamani neno gimomiyo kama gitiere kar kanyo bende ochiw kwan ma opogore magi nyalo bedo ni nyithindo go mantiere sikul kata jogo mantiere makoka tieko sekondar kanyo bende nitiere wach mopogore kanyo ka irango nyako Ramogi jwang e ite mar 5 mano mara gazet mara The Standard mano mana tung kacha mogi kangwa nyalo mana yude e kinde mabiro bende mondo mi wabed kod ng'eyo ni ang'o miyo dak Bungoma en gimoro ma lich ahinya ne jogo mamine gwandruok mag kit chwech bende nitiere kar kae wacho kanyo ni koro Bungoma kuom counties duto maromo 47 en moro ma nyalo bedo ni nigi lwenje mag kit chwech mamalo ka nitiere kod atamalo 62.2 iluwe kanyo kod county ma Murang'a man gi 53.7 county ma Homa Bay biro e thuolo kanyo mar 3 county ma Migori atamalo 51 obiro kwacha e thuolo mar 4 ka Samburu tieke kacha e thuolo mag 4 mamalo counties makore rango ni lwenje makamagi bende osebedo ka muoche county ma Mandera nitiere gi kwan matin ahinya kene kacha kod atamalo 9 mag lwenje machalo kama gigi menyalo miyo higni kindiga mar 2014 nyaka 2022 gik makamagi oseneno gimoma kodhoga gi kaunti ma Bungoma kaluwore gi lwenje mag kit chwech ing'eni jopuonj mago tutors ema bende iseyo ni gine mabende gichwalo okenge mag medruok mag lwenje mag kit chwech mago mag GBV kod kwan atamalo 33 kiwacho ni kwan joma mine kata mana joma chuo bende nitiere ka kata kamano nang'o miyo ni jopuonje e kaunti ma Bungoma dibed ni samoro goyo mondutegi gine mabende iseyo gi ahinya kaluwore gi lwenje makamagi nikech kwan makama ok ber kineno kata mana ka gazete mokete kanyo ni nang'o miyo ni Bungoma oken kama ber ahinya mar mondo mine odage en wach moro matek kendo wach moro malit ka bende jokidne ratiro mag joma mine jokidne ratiro mag joma chuo nego bed ni timo gimoro nyako Ramogi jwang some ite mar 5 kanyi rangi ni gimane matimore weche makamago bende oringo kacha e ite mar 6 ite mar 7 mamoko bende wadhi rango kacha gazeta mar Daily Nation e kinde mabiro kata kamano ka irango e kinde gi duto nitiere chenro mopogore bende maluwe kar kanyo Ramogi jwang ka wantiere kodi mana achiel kachiel gazet mar The Standard bende nigi sigana mopogore e ite mar 6 kanyo waserange iwacho ni kuom jogo ma ose donje keny
nus margi ok dwa yudo nyithindo. Iwacho ni nyodo bende koro dok piny. Iwacho ni koma gintiere kacha ni nyithindo bende koro ntiere kar kanye. Mae kama koro gintiere. Half of married women don't want to have babies. Koro wacho kanyo ni babies koro bende jogi ok dwa kama gintiere. Kwan gidok mana piny kaluwore kama gidake. Bende ma bende kaluwore bende gi fertility rate. Iwacho ni nyodo ka bende ntiere kata mana gi weche. King'eyo kata mana kwan ma bende oket kanyo. Ma report ma bende notime e yo makare gi duol noero mar KNBS. Report ma bende gisebedo ka gitimo kuom thuolo mar higa achiel. Ineno nonro kanyo ahinya bombe mineno man gi rakwaro kanyo, rural mago kata mana i gwenge manitiere gi rangi mano ma bulu. Koro ineno kata mana i bombe ka ema kwan mag jogo eko mantiere keny kata mana mantiere keny ok dwar yudo nyithindo mathoth mano marakwaro kanyo. Rural taparo ni jogo eko mantiere gwenge pod gidhi nyime gi okenge mag yudo nyithindo. Kata kamano iwacho ni fertility rate kaluwore gi migawo mar thieth ochunge kwan atamalo 3.4 ma wacho ni mano oyudo lwar nikech e higa mar 2014 kane bad migawo mar KNBS ne otimo nonro kwan mar fertility rate nantiere kwan atamalo 3.9. Nenore ni dhod nyodo ka bende nitiere gi weche ahinya kaluwore gi weche makamago. Koro Ramogi jwang' mane wach mantiere kar kacha kerango ni higa ni bende gisebedo kacha ka olwar piny dwaro mag joma mine dwaro nyithindo bedo mopogore opogore. Kaneno ni higa mar 1989 ne gin malo kirango gigi duto ne gin malo. Moro nitiere kanyo kara 7.1 kanyo ka nitiere 4.5 ka irango piny kanyo. Higa maluwe kanyo manotime nonro makamano bende 1993 kwan ochako medo dok piny. Kendo ka gidok piny kuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni mae achiel kuom gigo bende mamiyo gidok piny Sharon ka irango mano urban kachiel koda rural. Jogo mantiere bombe gi jogo bende mantiere e gweng'. Iwacho ni gwenge mopogore opogore kochopo higa mokalo 2022 giduto giselwar piny kendo giduto gintiere piny mara kwano moket kanyo mara beach. Kendo ineno giduto gintiere mana 4.5 ka gintiere diere kanyo 4 kata 3.5. En kwan moro mabuogo ganda ahinya. Ano dhi chalo nade kama chelo bende bedo gi mwandu mopogore opogore. En ga gino miwacho ni samoro koro kwanya mana rango tung' mogik koni nitiere gik mamoko bende manyalo bedo ni nitiere miwacho ni bedo kod mwandu gin mage. Mana malo ka iwacho ni 73% atamalo 73 mag joma mine onge kod iwacho ni mwandu mane nyingege. Mwandu mondike nyingi manya bedo mag lowo, nyalo bedo mag udi kirango kuonde mopogore opogore. Mana atamalo bende ma ochiw kar kacha mang'eni ma onego bed ni chimoro watwak mane wiye kanyo mana achiel kachiel ka nitiere gigo ma ondika kar kanyo. Wabiro bedo kwa twak e wigi bende wageni nyadinde Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak sa achiel nikech bende aneno kwan mag mine ma bende kawo family planning ahinya kaluwore gi nonro mar thieth makamano nitiere kwan atamalo 63. Dibedi ni meno achiel kuom okenge ma bende mono kata mana mine mar yudo nyithindo mano nitiere kanyo. Koro Ramogi jwang' ite mar abiriyo bende weche guntiere kar kacha ka Samburu koro iwacho ni en achiel kuom counties ma bende koro kwan mag nyithindo mayudo EMOU bende nitiere kar kanyo. Mano mantiere malo kanyo ite no mara 7. Weche makamago bende angi miwa weche mathoth ka nitiere kar kanyo ka koro ite mara 8 koro nitiere wach mopogore gi mano ka wantiere kanyo e chenro go mag yiero mokalo ka odiochieng' manyoro ne ochiw report kaka ne yiero ne otimore. Jatend piny Kenya bende oyudo thuolo mar loso e gik mopogore opogore mano koting'ore nyaka report mano chiw kod jakom Wafula Chebukati chielo koda lange mane chopo e kar jot mar jatend piny Kenya. Mabiro bang' manen jakom. Sani koro waluonge ni manen jakom nikech koro tam neno serumo. Koro manen jakom mar IBC Wafula Chebukati bende niwinjo kanyo kinde ma bende nogoyo oriti. Nonyisa jatend piny Kenya mar mondo mi otim nonro ahinya kaluwore gi midhiero makoni kod kocha ma bende nagiyudo Bomas of Kenya. Odiochieng' manyoro niwinjo romo ma bende jatend piny Kenya nobedo gode kar jot mare mar State House. Bende noliko ni nitiere chenro mar kawo Chebukati mar teke kiwacho ni mar kidnapping nanego bedni mar teke kanyo kendo mar nege. Koro ang'ene ni nonro ma bende pod dhi nyime wawinjo kata mne kinde mosekalo report mopogore opogore ma bende osebed kata mna ka itimo nyaka sani Cleophas waonge kod commissioners mag IBC ni winjo kanyo kata mna jogo eko molonye weche mag chike ka bende wacho ni sani ponono ni yiero ma adundo kinyalo time pachoka
onge commissioners mag IBC manyalo tayo yiero makamago. Kang makamago biro wang'eyo ginero mabende notimore, commissioners adek mabende nogwetao, bende wang'e ni Irene Masit pod itimo nonro mara hinya kaluwore gi buche mabende nodonjne godo ni nok gitimo yiero e yo mahuyanga. Mano kantiere kara kanyo koro Ramogi jwang'e ite no mara aboro ka irango gik mopogore kanyo. Wadhi e ite mara apar nitiere wechego mag piny no mano mara class, mano kirange kanyo class mopogore mano grade mara 6 nitie ite mara 10 kanyo kachiel koda weche mamoko mag somo mang'eny bende dhi bedo kanyo ka wabedo e thuolo mar twak chenro mabiro mano mara mbaka oromo. Ang' warange mana mapiyo bende ka wadhi e ite mara 21. Ite mara 21 nitie sigana machielo bende momako wang'wa ahinya, mano ite mar 21. Gigo mosebedo kanyo katimore e counties, wacho ni county kachiel koda chal mar wach gik moko mosebedo kanyo katimore, mano bende koting'o chal mag weche go duto mag oro mabende osebedo kanyo kokwako gwenge mamoko. Sani koro wanyalo wache ang'o ka okinyi ma kawuono iwacho ni mago achiel kuom gigo mosebedo kanyo kabwogo oganda ahinya. Iwacho ni sani koro kuma nitiere le manyalo bedo ni koro nigi ngima gibedo kama tek ahinya kirango mago modak e bunge kachiel koda moko ahinya irango mano matimore e Amboseli. Wachore ni kwan le madirom 6,000 gi 93 oselalo ngimagi e kinde thuolo mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 11 mano mar higa mokalo. Bende naneno lieche moko ka bende ni daro ka wuok e bungu makamano, ka bende wacho ni oro ma bende notimore pacho ka e higa mokalo en oro malich ma bende pok one pacho ka e kinde thuolo mar higni 40 mokalo mago 4 decades. Koro bende wacho ni higa ni bende nego bende oganda ma pacho ka bedo motang' e seche ba bende koth chwe nego bende oganda mago bende wapidho kata mana chiemo. Jogo eko monge kod puothe bende nitiere yor lony manyasani ma bende wanyalo kata mana tiyo gi veranda, nyalo tiyo gi nya compound ni moro matina mar pidho alode. Kata kamano aparo ni kopogre kata mana gi dhano, le mag bungu bende noyudo midhiera hinya kaluwore gi achiedh nade mag oro ma bende notimore pacho kaende. Nyakura Ramogi jwang' gazet mar Daily Nation bende nitiere kar kanyo ka warange okinyi ma kawuono gik mang'eny mosebedo kata katimore. Daily Nation ondike kacha ni a cheating nation. We waranga kaka nitiere kacha wacho kanyo ni atamalo mag joma chuo kod joma mine kama gintiere kacha. County ma Migori emotele counties makaluo. County ma Narok ere makoro telo kuom jogo machuo ma bende koro wacho kanyo nitiere kod moheo johera ariyo ma gidonjo go kacha wechego mang'ango. Wacho kama gintiere joma mine bende county ma Murang'a ema ni malo kacha ka county ma Kericho, Busia, Kiambu, Luogi kata itiyo kod county ma Bungoma. Mago e counties abich motelo kacha. E county ma Elgeyo Marakwet mano kontie kuom joma chuo. County ma Migori, West Pokot ni kanyo kachiel koda mano mar Embu. Nitiere gik mathoth matimore kar kato ma ang' wawene Joyce mondo korang range. Mano bende wasarang gazet mar The Standard ne mar bende Director General bende mar KNBS McDonald bende koro osechopo kar ka mondo mi ang' twak makamano odhi e yo moro makare. Weche mag thieth bende nitiere tung kacha kiwacho ni research nyaka luor. Leon Lidigu kachiel kod Daniel Ogeta bende koro ni kacha kod gima gineko kanyo kotenore kod report makama mano gol kod duol mochung' ne rango wechego mag kwan mopogore kod timo nonro mapacho kamano mano mar KNBS kama gitiere kar kanyo. Ang' warango gi mana achiel kachiel. Ang' aher na arange ite mano mar 30. Ite mar 30 kod wadhi mana ka watieko kendo ite mar 30 kod 9. Ite mar 30 kod 9 kanyo mantiere sigana machielo mano tung mogik mano mar gazet mar Daily Nation mano ka wadhi kacha nyaka English Premier League mane modarango kaka watieko to koro watieko kod sigana momipeke gazet mar People Daily odiochieng' ma kawuono 30 kod 9 mane kama wantiere kendo kanyo ka barange otieno ma kawuono timno mar Manchester United rakore kod tim mar Crystal Palace. Malo kacha nitiere wechego mag Liverpool. Ngeni kata mnaka poki dhi nyime imako dhoge to mana ne wadhi mana nyaka weche mag tuka ng'e ni kechin jo Manchester United. Ero. Kanya nyaka ni mula. Kai makoro kwa mune jotugo masulwe duto nitiere kar ka Rashford, Casemiro kachiel kod Bruno Fernandes. Malo kanyo bende nitie weche moko. Kawuono gotieno gitugo kod Crystal Palace. Wacho ni kai go Crystal Palace, gigo Arsenal,
Gigo jite mani madhi ka oligi. Aya jok matugo tuk punda oket mane giket Manchester United kose giket mane ng'adhi yombo ka. Tuk punda kigo sasa nyalo ng'ire mbi. To inyatemo wapi gi Manchester United. Kata malo kanyo mogik bende nitiere wach no mara Klopp ma bende wacho kanyo no kodhi wuok e tim no mar Liverpool. Kata kamano bende Sharon adani atieki kendo ka tieko nitiere weche go mag tuke matimore bore Nairobi ka kode piny Kenya mago matimore mag Tusker nitiere tuke mopogore ka odiochieng' ma kawuono tim mar Gor Mahia dhi rakore gi tim no mar Sofapaka e alap no mar Waraka kaka machielo tim no mar Tusker dhi rakore kod tim no mar FC Talanta mano bende dhi timore Waraka kama machielo Nzoia dhi bedo kacha Sudi ka girwakore kod Wazito Ulinzi Stars dhi bedo kod Wandari ka gintiere Ulinzi Sports Complex kod tuke mamoko mabende nitiere Karkaya lap manyayo AFC Leopards dhi rakore kod club no bende mar Mathare United mago mantiere Karkacha sigana machalo kamagi bende nitiere gazet mar People Daily to kata mnaka poki donje People Daily nitiere wach moro mabende no mako dhoga mano e Daily Nation ahinya ne johera mag weche mag dusruok aneno kanyo Bech Cosmetics mago gik mabende mine joma nyire dusore godo dhi bedo ka idho malo gi math mayom mago Jesus bende dhi idho malo e kinde mabende piny owacho nitiere gi dwaro mar medo choko osuru e pachoka jogo eko madho kongo bende kanyo ka kuong bende dhi medore osuru mar kuong gimoro bende oganda nigi paro mopogore higa mokalo onego bed ni kele rakmano le matin kamentiere Karkacha ka koro wacho ni ma en piny mag jomodhier wacho ni country of the poor gin jomodhier adier koso nyingi ni bedo ni opogore ma pod otenore record report ma Jesu duor dhi keto elela bende ka watwak mane wiyo odiochieng' ma kawuono ngi mane matimore kwan mag jogo mantiere koda title deeds maka chielo kuom gigo mantiere Karkacha morangi jogo mamine wacho ni nyaka sani gintie kata tamalo 70 kod 3 en ang'o magi timo nonro maka magi timore itimo ge gwenge mage mago bende mantiere Karkae mano bende omipeke ite mar 2 kod ite mar 3 mano mar gazeti mar People Daily hapa ni report makama ok ber nikech Cleophas kineno kata mna kopogore gi mwandu to en gima biro to wuok wacho ni kwan mano iwacho ni nus mar oganda mapachoka obed joma mine gi joma chuo gionge kode wacho ni delni kata mna gionge bende kod puodho bende neno kanyo kwanata malo mago mag lwenje mag kit chwech pod nitiere kanyo kwanata malo mag nyithindo maonge kod chiemo madwarore mano mongere gi dongere kaka malnourished bende nitiere kanyo ngeni wantiere gi Director General mar duol mar KNBS bedo bro nyiso mathoth ni ka gitimo nonro makamage gitimo gi kuom thuolo maromo nade kata mna yo mabende gitimo go mar neno kwan makamago nyakora Ramogi jwa gazeti momori yud thuolo mar kawe kende dhi nyiewe Sharon Ong'aw agoniro kamana nyako medo kodo kono gazeti kawuono kiny makawuono en moro pile ka pile ko puonjo oganda kendo miyo gisiso mar dhi nyiewo gazeti momoro gi odiochieng' makawuono bed weche go mag tuke ma ok bende mopogore ka thuolo mana mar ngo kata mondo dhi range nan ka kod Sharon Ong'aw to kwambiri dhi ta kod nyawado Joyce Duor koro kigni mabor anyinga Cleophas Locho rad kendo e chenro mar mbaka romo ka kelo ni chal mar fwambo riti masani Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogitv. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Egosori enyira naende embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Haki nomboko boli mbai wana ina boli ga. Kozima da gadinya bichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne raroti. Ombogo tabwatile baka. Ngitarde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of Rumba. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera mutwere kidi Lwanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo siepe ariyo gi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kilingling. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera, motwere mar kumkum Bagya. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagya, gidholuo sani koro e view sasa. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro. Komakore. Ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogitv #Ramoginight. Inube idalawa, kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali, pekmeli. Watio matek jokanyana, nyando atinyaka milambo. Lungani DJ Local Instrumental, one ma one tie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwenu Tieno. Nyakora Ramogi ng'ageno no kinyi mari dhi mbele e yo makare kenda ka thuolo makende mar ruaki e twak marwa mokwongo kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora Ramogi kinyi makawuono thuon wacha mabende wadwa twake otudore kod nonro mabende nogolo odiochieng' manyoro mano kod bad migao mar sirikal mabende ochung'ne kwana kata timo kwana e pacho kae mano Kenya National Bureau of Statistics mano kaluwore kod nonro margi ewi wechego mag thieth mabende ne gigolo ayanga odiochieng' manyoro ne giwacho weche mopogore ahinya kotudore kod chal mar thieth e pacho kae wechego ma otudore kod kwan mar jogo mabende ponono wuok oko mar mondo mi ong'e chalgi kotudore kod agamo kute mag ayaki chal mar jogo mabende mako iye mohiwe pacho kae chal mar jogo kata kwan mar jogo manitiere kod okumba mar thieth e pacho ka kod gik mopogore mano koriwo nyaka moko kuom counties kama bende nitiere kwan mamalo mag
joma chuo manitiere kod joma mon mang'enya mabende gibedo ga achiel e ng'ango ka achiel kod gik mamoko mathoth mabende wadwa bedo godo e twak okinyi makawuono okan kenda mar mondo mi abede twak maket kod ma antiere kod jatatije maduong' mano mar KNBS mano McDonald Obudho mabende odwa mana leronwa ni gin kaka jo KNBS duol mabende ochung'ne timo kwan mag oganda e pacho ka nonro makama ne gitimo e yo machalo nade to ang'o monego bed ni ji ng'iyo hie e nonro makamano mopogore kod weche mopogore opogore mabende ji osebedo ka kete maino margi machiegni ahinya McDonald okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom rwaka kae okinyi makawuono mondo atwag kod anyuolawa. Kamano. Mana kamano nyakwara Ramogitv mana kaka iseneno mane wendo mabende biro bedo godo okinyi makawuono. Inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari e namba mar 239600 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogitv Twitter @Ramogitv. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. McDonald ka wachako ayanga twak marwa okinyi makawuono. Nonro mabende nugolo odiochieng' manyoro mano mar Kenya Demographic and Health Survey mano mar higa mar 2022. Ji nyalo bedo ni penjore ni nonro makama utime e yo machalo nade, utime kanye, ang'o momiyo an kuma bete pok ayudo kata kwayo moro amora ni amba ndachwale pacha katudore kod nonro makamae. Erokamano Joyce kuom penjo no mondo mi waler ne jo Kenya molor kendo jo Ramogi. Nonro ne ka mokwongo nonro ne en gima itime e piny mangima to itime ne pinje ma pod dongore. Pinje mosedongore onge kode nikech gin yudo ka weche mag thieth gin gik man gi system makoro miyo gidhi yo makare. To koro Kenya en achiel kuom pinje ma pod timo nonro machal kama mar Demographic and Health Survey. Nwachako time higa mar 1989. To ma watimo sani ni en mar 7 nyaka ne wachako onego bed ni watime bang' higni 5 bang' higni 5 watime bang' higni 5 seche moko yudo ka kosa nitie matin oyware matin molo kaka koro mogik ni noyware nikech covid nochochende diere ka to pesa bende ne obedo wach machielo kaluwore koro ni sirikal bende okawo pesa tere yore moko mikonyo godo weche mag covid. Nono ni kawatime to en wuoth marabora. Mokwongo e Kenya kae wantiere gi gwenge maromo moingo 120,000 over 120,000. To okwanyal dhi e gwenge ka gwenge 120,000 gite. Koro wakwongo waloso kuonde mwatime e nonro. Omiyo kaka Bureau of Statistics mochung'ne weche mag nonro wadhi mar sirikal wadhi wakao gwenge 100,000. 100,000 gi opoggi kuonde ka kuonde. Kidhi Turkana to yudo ka gintiere kuonde mag town to gintiere kuonde mag gwenge maiye. Kibiro Nairobi ka gintiere estate ka gi kacha mopogore kiriwo gi kanya achiel to gimi 10,000. 10,000 ni kwa wadhi wang'iyo ni to achiel kachiel nigitiere gi ute adi. Gweng' achiel kachiel nitiere gi ute adi. To utego eko seche moko roda timo nonro kaka mwatimo ni wakao nche wawuothe e ute 25. Kidhi e gweng' achiel wawuothe e ute 25. Kidhi Uruma tido ka Uruma duong'. En kama duong'. Lakini kama waluongo ni maloso nwa gweng' achiel en kama bedo gi ute moromo 100. Koro kuom ute moromo 100 ni mano kuom average. Ute moromo 100 ni waburo mana kao 25 emwadonje. Koro kwa donje ute 25 kwa donje achiel kuom 25 moyiergi. To gin yiero moyiergi sanso gin mokaka ni na kwany ma yot timo kata mate oyiergi sanso yo machalo nade. Oyiergi yo giyo sanso. Yes. Ya mokinyalo wacho ni adhi yiero ng'ane nikech tije yot kata adwa we ng'ane nikech tije tek. Waloso list no kaka entiere
to wachako koa malo, wang'iyo ni okay, wan kod gi 100 to wadwaro 25 kende. Koro wakaw achiel to waskip 4. Wangala 4 kamano kiriwogi tibiro yudo kiriwo mwakawogi tibiro ka gin 25. Tekinde mutimo nonro makami wacho ni kata kudhie gweng moro to kuyudo ni nitiere udi kanyo 100 to kawo mana 25 kende. Seche makoro umanyo mar mondo mi ung'etie wach kowuok kuom oganda. Utimo gi yo machalore nikech wang'eyo ni nitiere yore mopogore opogore mag timo nonro. Ponono inyalo kawo mano miluongo ni questionnaire miyo ng'ato form mar mondo mi ojazi, ponono ni penjo achiel kachiel, kata seche moko nitiere yore mopogore opogore motimo. Utime yo machalo nade mar mondo mi jopiny obed kod adiera ni nonro makamae otime yo maler, otime yor adiera kendo magi gik matimore. Emomiyo fod adhi mbele nikech pok atieko kanyo. Kwase loso kuonde mwatimegi to waloso penjo midhi penji. Penjo gi bende ng'eny gi gin standard. Kidhi Zimbabwe ibiro yudo ka nitiere penjo aina mipenjo. Kidhi Ivory Coast ibiro yudo penjo aina mipenjo. Kiwacho ni gin standard, gin machala. Nitiere kaluwore gi group monego bed nitimo group mochung' ne gini e piny mangima. Oketo ni kochopo kar yore mag thieth wach malaria ni wadwa wuoye, wach tho mar nyithindo matindo wadwa wuoye, wach chanjo wadwa wuoye, kamano. Koro kidhi chanjo tiyudo ni penjo aina mane minyalo penji. Kidhi tho mar nyithindo matindo penjo aina magi monego penji. Kidhi nyuol mar mine penjo aina magi monego penji. Lakini penj nigi thuolo mar medo magi mondo mi oyud nonro mang'eny maingo gimobedo recommended cha. To mosewach ni magi to beni waketo nyaka bede iye ka miluongo ni ko gi kizungu. Gin kanyo mondo mi wabed ni Kenya nyalo pimo mara ni to Uganda chal nade kipimo gi Kenya. Kenya chal nade kipimo gi Egypt, kamano. Now kwasetimo mano to wakaw penjogo waketo kanyachiel. Koro penjogi nitiere mag mine. Koro ni wantiere gi questionnaire mar mine. Iketo tenge. Penjo gi wantiere gi mag joma chuo. Iketo tenge. To kapok ne wachako, nitiere penjo mipenjo e ot. Seche mwadonje ot ni, to wadwa ng'eyo ni ji adi modak e odni. To gin gi higni mane, to gin mine kod joma chuo, nyithindo, kamano. Wasetimo nonro no, koro kwang'iyo ni okay, mine nitiere ka ariyo. Koro mine mantiere ka ariyo ni onego bed ni wapenjo gi mag mine. Nyithindo nitiere ka 3 matindo. Koro mine biro duoko penjo mag nyithindo gieki, nonro mag nyithindo gieki. Chuo nitiere ka 2 kata 1. Achiel no wabiro penjo mag joma chuo. Koro kok wakaw gigi waketo gi kanya achiel. Mani ng'ini watimo mana gweng' achiel. Wachako wadhi e gweng' machielo. Mwachako watim kendo kamano. Koro watimo gi kamano mwachop kama koro watieko gi duto. Kok wariwo gi kanya achiel. Seche mwariwo gi noendo wabiro golo nonro mar Kenya. To wabiro golo nonro mar Kenya kaluwore gi magi kuonde mag town. To wabiro golo nonro mar Kenya ni magi kuonde mag dala mashambani, rural. Bas kato wachako waduogo koro wang'iyo ni county ka county. Gine mano wagole nonro mano watime gimano wayudo e county duto waketo kanya achiel. Ken mar Kisumu waketo wuok Kisumu, ken mar Siaya waketo wuok Siaya, ken mar Turkana waketo wuok Turkana. Bas mane kaka itimo gini. Yo mwatimego wapuonjo ji, wakawo jok monego bed ni timo tijni, wapuonjo kaka mae ne wapuonjo gi ka waketo gi kama gidake kanya achiel kuom ndalo 28. Kapok watero gi mondo gidhi gitim tijni piny kucho. To ndalo mane wapuonjo gi ni e puonj gi ka wachako waketo gi wadhi kod gi e pap mondo gidhi gitem gini mondo wane kaka gitime, ni to be giyude kare koso nitie kama ochachni. Koro mago duto wasetimo. Ma wachopo kama koro wayudo duoko gi ema koro wachiwo. To duoko gi bende kuchung' kendgi. Duoko gi wang'iyo gi nyaka ni to kuma ne wachake cha 89 mane wachake cha mwabiro 93
mwabiro chiko gaboro, mwabiro iga mara 2003, mwabiro 2008 kod 2009, mwabiro 2014, makoro wachope ka. Koro wang'iyo gi, koro waloso gimiluongo ni trend. Koro inyalo neno ni toke kuma ne wachake ni wasewuotho machal nade, ngima osebedo machal nade king'iyo yo makama, king'iyo yo machielo ngima osebedo machal nade, kamano. Kata kapok wachopo e pogruok maponono osebedo e nonro makamagi nyaka nochake higa mar 1989. Nitiere nonro mabende nugolo odiochieng' manyoro mwanyalo wacho ni nyaka sani omako chuny jopiny ahinya. Ahinya mano koluwore kod kaka county ma Migori ema bende oyang kaka county mabende nitiere kod kwan mani malo mar chuo manigi johera kata mon mathoth mabende gibedo godo e achiela e ng'ango ka bende kipimo kod counties mamoko. Kopogore kod mano, nonro makamano bende ogolo ni county ma Murang'a ema nitiere kod mine mang'eny manitiere kod johera mathoth. Kwanyalo mana neno kaka nonro makamano notimo odiochieng' manyoro, kinyalo mana ketnwa mano iwacho kanyo ni county ma Murang'a ema bende koro nyaka sani mon kaachiel kod nyiri manitiere kod johera mathoth nitiere kanye atamalo 11. Kiluwe kanyo kod county ma Kericho e atamalo 6.5, Busia nitiere atamalo 6.2. Mano kaluwore kod nonro mar KNBS, mano mon kaachiel kod nyiri manitiere kod johera mathoth. Kwanyalo mana dhi mbele mar mondo mi wang'i chuo kata yawuoyi manigi johera mathoth mage counties magwa. Wantiere kanyo kod Migori otelo kod atamalo 28.7, Elgeyo Marakwet Luwe 28.5, West Pokot 27.2. Wanyalo mana dhi mbele mago chuo kaachiel kod yawuoyi mabende nitiere kod johera mang'eny. Kato waneno kanyo ni joma ne obedo kod johera mathoth. Wano kanyo ka chuo ema nitiere kod johera mathoth kata yawuoyi kod atamalo 15, mine luwe kanyo kod atamalo 4. Kaito wantiere kod jogo mabende notiyo kod rabo yunga e kinde jogo ma oherore. Chuo atamalo 45, mine atamalo 12. Mago jogo mabende notiyo kod rabo yunga. Ka bende wantiere kod hera oko mar keny. Hera oko mar keny wantiere kanyo kod mine atamalo 19, chuo atamalo 37. Mane otiyo gi rabo yunga wantiere kanyo kod mine atamalo 18, chuo atamalo 68. Kwanyalo mana dhi mbele mar neno gigo mabende nugola yango odiochieng' manyoro, mine mantiere kod johera mathoth. Kwanyalo mana ng'iyo machielo mar mine mantiere kod johera mathoth. Wantiere kanyo kod mond liete kata joma kenygi okethore atamalo 6.9, nyiri mapoko kendi atamalo 4.3, mine manie keny atamalo 2.2. Ka bende chuo manitiere kod johera mathoth, kwanyalo ng'iyo chuo mantiere kod johera mathoth, wantiere kod chuo ma mondegi otho kata ma kenygi okethore atamalo 26.7, mapok okendo atamalo 13.8, ka chuo manie Kenya atamalo 15. McDonald magi e weche magi moko kuom weche mabende ji aneno kapo nono kete maino margi ahinya e kinde mabende nusegolo nonro makama. Jomoko penjore ni tang'o momiyo county ma Migori mokwongo kapok adhi e wach Migori, adwa ni mondo wayud gimoro ka e yo makare. Aneno kondike gazeti ma kawuono mana ka ne studio ka ni jok manigi mon mang'eny oko mar keny kuom dweche 12 mosekalo gin kama. Ok en dweche 12 mosekalo, en kuom ngima ng'ato. Kiwacho ni en kuom ngima ng'ato matene lifetime. En lifetime. Omiyo gino pogore gi gik ma ondiki, gik maneno kondiki to gi gik ma winjo ka jo Kenya wacho. Mano giloso margi mok maro. Pogore gi maru complete. Emo mi en kae kawuono mar mondo mi chiune gi ler makare. Yeah. And mar ariyo, koro omiyo wakungo winjre ni penjo mane wapenjo nene ni to e kuom ngimani isebedo kod jok midhi godo e ng'anga achiel marom nade, adi.
bas koro ng'ato miyowa mano joma mine miyowa mano kiwacho ni kuom ngimani nyaka ni chope higni mag terruok nyaka ni chak donje wach terruok no jomoko chako higni 20 jomoko chako higni 30 jomoko chako kata na matin higni 20 to sano koro en higni 54 jok moko penjogi gin jok ma gin 55 kadhi mbele penjo mwawuoye sani e report mwagolo ni en ni wapenjo kuom joma mine wapenjo chakre higni 15 nyaka 49 mano nego bed ni ler kendo wacha kuom joma chuo wapenjo kochakore 15 nyaka 54 koro miyo jok ma hikgi tin ne mano waonge godo kama wachako wadhi en kar nyithindo machakre kar nyuol nyaka kapok ochopo higni 5 mabendi wacho ni mago duoko mani duoko gi joma mine yes mani duoko gi joma mine nyithindo ok nyal wuoyo ok nyal wacho magi ipenjo mine maduoko penjo gi eki bas koro aparo ni ka wasewinjore ni jok mwawuoye gi gin joma chal nade koro nego bed ni wang'eyo ni report mwawuoye ni onge gi jok man gi higni 55 kadhi mbele bas kwasetieko mano to koro waduogie gima nonro wacho ni Migori iwacho ni nigi partners mang'eny to e seche mwapenjogi jo Kenya ok onego ringie mana mano nikech penjo mwapenjono nitiere gima bende wachako wang'iye godo ok wapenjo no chung kende kamano ok wapenjo ni wadwa ketho nying ji to wapenjo gini ni to wang'iyo ni to kuom nonro moko mosebedo ang'o ma dibed ni kelo shida machal kama and adwa mondo awachni maber ni king'iyo nonro be mane watimo kod Ministry mar Health 2018 2018 iluongo ni KenFIA en Kenya population based HIV impact assessment en mokaw kar gima ne waluongo ni Kenya Indicator AIDS Survey mayande watimo koro duong' moingo Kenya Indicator Survey Kenya AIDS Indicator Survey koro KenFIA ni kane watime higa mar 2018 to gima ne wayudo and mae nen mar pim en gigolo remo tipimo ne ma nonro mar ng'iyo ni to ji adi ma nikod tuo mar ukimwi ji adi man gi tuo no to gin kunde mage to gin ages mage to gin gi sexes mage distribution mage chal nade now kane watimo mano to nwayudo ni e Kenya wan gi atamalo 4.9 matine 4.9% e Kenya ka kaluwore gi gima notim 2018 ni kod tuo mar ang'owa mar ayaki mano tim mbele ne mano Kenya ne en 5.4 koro osedok chien onenore mano national average aya koro wadhi koro e county ka county iyudo ka Mombasa en 5.6 wadhi dala wadhi e Nyanza Homa Bay 19.5 tingine national average nadi 4.9 to Homa Bay nigang'o 19.5 matine no kalo kata mar piny Kenya te mano was the highest now koro idwa chak ing'eyo ni to alwora ne ni chal nade Kisumu 15.3 Siaya 13.5 no Kisumu 17.5 Siaya 13.5 and Migori 13 now kidhi kunde mabute ka Kisii 6.1 kidhi Nyamira 3.9 kidhi Busia 9.9 now apare manoromo wanyalo tiyo kuro gi mago ng'i Kenya kaka chalo 4.9
counties magwa madalagi basi ing'iyo ne bas gini to chal nade nikech gine environment monego bed ni dwa chalore bas iyudo ka marwa ni malo sana bas koro wapenjore ni to ang'o makelo magi bas kae makoro idwa neno ibiro yudo ni wacha ter biro donje kam ibiro yudo ni wacha multiple sexual partners biro donje kam ibiro ng'iyo ni okay tidwa ng'iyo ni to raboyunga ni ji marom nade matiyo kodgi kuonde ka kuonde magi ibiro yudo ka magi biro donje koro kidhi ng'iyo kar raboyunga ka tibiro yudo ka kuonde ma HIV AIDS nitie malo sana tiyudo ka tiyo gi raboyunga timo nade ni piny koro miyo achiel kuom gik makoro ineno wawacho sani gi mar bedo gi johera mang'eny wang'iyo godo ni to dibed ni bedo gi johera mang'eny ni miyo wa shida machielo mane kako onego bed ni wang'iye ok onego bed ni wang'iye e yo moro ni ma ochung' kende ni ma koro ochung' kende ni koro wan gi wach malich ahinya Homa Bay tok mano en ng'iyo ni to ikonyo ka Homa Bay marach tikonyo Homa Bay nang'o mae kama koro wabiro e wach interventions une ma bende ubiro gi wach intervention no kose mano koro kusetimo nonro makamato koro weyo ne sirikal mar mondo mi one gima biro timo mana kaka isewacho ni koro nyaka sani iwacho ni bedo kod johera mang'eny nyaka sani wang'eyo ni e kind joma chuo ong'eny ahinya e county ma Migori e kind joma mine to ng'eny ahinya e county ma Murang'a ikonyo nang'o yes kwan koro kaka jomochung' ne nonro tijwa en yudo nonro no mwakete mesa bas koro wang'iso jok mochung' ne yore moko wang'iso Ministry of Health mae duoko policies wachang'o to interventions monego koro uketi mondo mi wakony yoregi mage to gin makoro gitimo mano wadhi a sister organization miluongo ni National Council for Population and Development NCPD mochung' ne weche mag family madil gi weche mag family planning gichung' ne weche mag family planning in terms of ni gidhi e gwenge gitemo puonjo ji ni kutimo kama to wanyalo control population wasani gin kwan wachal kama lakini mondo mi kwanwa ni obedie maberberie mondo mi kaka uchumi wadongo obed ni nyalo ritowa onego bed ni wabedo gi kwan machal kama mondo mi wabed gi kwan machal kama kare onego watim achiel ariyo adek onego wakom nyuol to kom nyuol ni magi yore mikomo godo nyuol to kum yore mikomo godo nyuol iyiero manyalo moyie gi dendi bas koro mano kendo ng'ato grup machielo chako timo mano koro marwa en golo nonro kwasegolo nonro to wachung' kanyo gima wanyalo mana timo en ni wanyalo mana ng'iyo ni to bende ji owinjo tie nonro gi to tok mano koro jomoko machako timo ochako kawo sirikal duong' migawo ka migawo nitiere gi tije mutiyo to bende mana kaka isewacho mani nonro makamagi ponono konyo e ng'iyo kaka sectors moko dhi mbele ahinya nyati wacho kata mae mar ponono jogo mantiere kod joma gintiere godo e ng'ango mang'eny ponono konyo mar neno ni ang'o momiyo matimore to ere kaka mae nyalo miyo medruok e kute mag ayaki kata nitiere gwengego bende nitiere nonro mabende nugolo kotudore kod kedo kod kute mag ayaki rowere mong'eyo kata rowere manigi ng'eyo e wi ayaki mago mabende okia wapimo kod jogo modak e bombe kaachiel kod jogo mabende odak dala kata kamano kapok waneno kaka kwan makamano nogolo odiochieng' manyoro nyaka Ramogi jong'iena mar mondo mi wakaw yuyo madundo gi sani tok yuyo marwa abiro duogo mar mondo mi adhi mbele kod twak marwa pod imedo chwalonwa ote mari kokalo e yore duto te mag tudruok ote mabende abiro somo ka wadhi mbele kod chenro marwa machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake wuok tich wakelo ni ngolo manyien tich ariyo ras reggae owake when the quarantine thing done and everybody touch bro
Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwaka kotudore kod nonro mar thieth mabende nogolo odiochieng' manyoro kod duol mabende ochung' ne kwan mar oganda mano KNBS kabende nyaka sani gigolo nonro makamano kotudore kod weche mopogore opogore chal mar kedo kod kute mag ayaki e pacho kae kaachiel kod chal mar jogo mantiere kod okumba mar thieth gi weche mopogore opogore mamoko mabende ne gigolo e nonro makamano kata lipot margi odiochieng' manyoro. Antiere studio kae kod Director General mar KNBS mano McDonald Obudho mabende pod wantiere gode twak kotemo mana lero gino momiyo gitimo nonro makamano to gisebedo ka gitime e yo machalo nade to nonro makamago ere kaka nyalo konyo piny Kenya hinya to e sekta no mar thieth. Singo ni nyako Ramogi Ajwang' nabro somo moko kuom ote mabende wuoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo ote achiel kachiel e wang' jowi kanyo. Andrew Kotolo wacho ni nonro ni nyiso nek ma osiko e Kenya ni mar adier tin ndi to nonro no ok en stem cell makare. Korka weche osiep ni mar mon joma awacho kanyo ni joma aleng' chuo gina yanga kanyo ok ni kare. Mano pach Andrew Kotolo. Ote machielo Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni joluo matiyo e health sector advice joluo wetegi ni okom nyuol to sechego to okuyu kod oria oyao wacho kanyo no yao kata kamano wacho ni ginyuol ahinya kabende wacho kanyo ni donge
mamiyo namba marwa dok piny kasto owacho kanyo ni alufu ere kaka ging'eyo ni alafu ere kaka ging'eyo ni jomigori kendo kata kendo ema kod mpango wa kando. Jomigori kende ema ni kod mpango wa kando kata ni majo Homa Bay en onge mpango wa kando. Wacha ni en Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye. Lewis Wudawasi wacho kanyo ni penjna jalony niya ang'o magini gi consider sama gikawo nonro no. Gikawo ndalo marom nade in terms of duration. Mano penjo mabende McDonald biro duoko nwa odiochieng' makawuono. Ezra Opiyo wacho ni emomiyo thoe mag derruok thoth kuro awuoro. Mago mana moko kuom ote mabende uchwalo nwa kanyo. Vivian Sylvia Ongir wacho ni indeed in Kenya everything is possible. Jomigori wamor mana dongruok. Mago mana ote mabende joneno magwa pod medoro nwa kanyo achiel kachiel. Kata kamano dago mar mondo mi iduoka ne penjo mabende wuod Lewis Awasi boda upenjo kanyo. Ka bende upenjo kanyo ni ang'o ma uconsider sama ukawo nonro makama tukawo ndalo marom nade e kinde ma utimo nonro makamano kata thuolo marom nade. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo wadok chien matin mondo mi ang'is jothurwa atem lero ne jothurwa mondo winj wachni maber. Ka penji ni ibedo e ngimani isebedo kod jomiriwo godo ng'ango adi to ng'ato jahigni 40. Ng'ani samoro nochako donjo e weche mag dhi e ng'ango ni ka en jahigni 20 en gi nyako mosiepne. Nyako mosiepne noko kendo. Bas udugu kendo samoro were gi jaode. Mago ji adi? Mago ji 2. Udugu kendo. Mago koro ji adi? Ji 3. Now, wadhi kamano mochopo higni 40. Mane mwawuoye, ok wawuoye ni ma e gima timore sani. Mane mondo nikech wan ng'iyo practices mag sexual activities. Yes. Mondo mi wang'iyane to bende onyalo answer problem machielo, shida machielo mwaneno kama chielo ni. Koro miyo ok en kaka jo Kenya kawe ni. Atemo mondo awach maler ni gimwa wuoye ni ok en giro dichieng' achiel, ok en gimo timore e muda mar higa achiel. En gikmo partners misebedogo e ngimani te. Mane mwawuoye. Machielo mopogore gi mano mar ng'at machielo. Bas. Seche mwatimo nonro ni nawacho ni wabedo gi wan gi gik miduoko godo penjo gi mang'e questionnaires. Mamoro nitiere at the household level, moro nitie mar joma mine, moro nitie joma jochuo kamano. E seche makoro yore ni odi nitiere gi ng'ama mama, ng'at ma dhi timo nonro kuome en ng'ama nyako bende. Gidhi kando. Gibet kode piny ji adi? Gibed achiel kachiel. Kachiel gin ji 2. Ma kata supervisor mar ng'atwa matimo penjo ni ok dhi kama itime kama gitime penjo no endo. Gin ji adi? Ji 2. Gitieko mano, ng'ama wuoyo ng'ama dichuo bende ng'ama ng'oa ng'ama wuoyi. Ema wuoyo kendo gi ng'ama dichuo bende kando. Ok en kes ma oketu family ubet kanya achiel uduoko penjo gi eki. Nitie gima luongo ni confidentiality. Ng'ata mamiyowa duoko mora watemo ok ni watemo wageng'o mondo kik ng'ere ni ng'awa momiyowa ma. To wang'eyo ni ma en kes moa Migori, ma kes moa Mombasa, kes ni en moa Murang'a machal kamano. Koro miyo nitie gima luongo ni confidentiality. Ok ang'e kaka anyalo luonge maler gi dholuo. To nitie gima luongo ni confidentiality. Ma en gima muhimu sana seche mitimo nonro. Wanyalo wacho ni pon en kano siri mar ng'ato. Kano siri mar ng'ato. En kano siri mar ng'ato. Iwacho maber kabisa. Koro mae wang'iyo. Mar 2, nonro mwatimo ni nwachako wapuonjo ji ndalo 28 na wacho mano. Puonj miteri kuom ndalo 28 chakre okinyi nyaka odhiambo pile
ok en puonj mayot. Mano puonj mupuonjo godo jogo madhi kawo pach ji. Tang'o ni nonro ma kamano timo e kind dwe mar 2 kod dwe mar 7 mano mar higa mar 2022. Yes. E kind dwe mar 2 kod dwe mar 7 ndalo 28 go bende nitiere iye kanyo kose mano bedo tenge. Mano onge iye kanyo. To be kata kapok wapuonjogi mondo gidhi gitim tijni, nitiere test mane wasetimo higa mokalo cha. Mano higa mar 221. Nwatimo test mokwongo. Wapuonjogi kendo kuom muda marom kamano. Mwaterogi oko, mwatimo test kuonde mopogore opogore. Watimo yudo ka Kisii watime test, Mandera watime test, Nairobi watime test, kamano. Koko wadugo waketo gigi kanyachiel. Koko wang'iyo ni okay, kuonde mage monego watimne adjust kapok wadhi timo nonro maduong'. Bas koro koko watrain gi kuom ndalo 28. Koka tok mano watero gi e field. Seche mano watrain gi cha, kuma watrain gi cha bende ne watero gi nyaka e udi area no ka gidhi timo practice kwaneno gi mondo mi wabed gadieri ni gidhi timo gima kare ka giwuok oko. To mana kaka ng'adi matin mosainya kuom ng'adi mang'eny ahinya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni mana kaka iwacho ni nonro ma kama kutimo, iwacho ni umanyo ng'ama miyo mar mondo mi owuok gi ng'ama miyo wadgi, tumanyo ng'ama dichuo mar mondo mi owuok kod dichuo wadgi. Test kinde mutimo nonro ma kamagi, joma undiko mar mondo mi otim nonro ma kama. Gin joma wuok e gweng'no, ging'eyo gweng'no e yo makare, kosi nyalo goro ng'ato kata Nairobi ka titere Marsabit, kata igolo Marsabit tikelo Nairobi ka. Kalure ni mana kaka iwacho ni onego bed ni siri nitiere. Ponono kikawa jo isana Nairobi ka katimo nondo Nairobi ka. Ponono ang'eyo ng'ane dhok nyalo buoth. Gima watimo en ni mokwongo wadwa ni mondo dhok owinjire. Koro miyo ok wanyal kawo ng'ama jaluo to watero Marsabit. To wakawo ng'ama Mkamba to watero Siaya. Wakawo ng'ama jaluo emwatero kuno. To wakawo jaluo ma kanye ma Siaya. To seche mwatimo mano, e group mar Siaya kaka nondo ni kane watime, ne wan gi timbe 48. Matine ni county ka county ne nigadi achiel. Nairobi ema nitiere gi teams 2 nikech ne ngi gine mang'eny. Kuonde mane time nondo ne ng'eny. Nikech en bende kwan mare ng'eny moingo counties moko duto te. Koro miyo watimo gine mang'eny Nairobi. Koro e team achiel uting'o nyiri 3 to ting'o wuoyi 1 to nyako mar 4 kuom e team. Nyako mar 4 en nyako matimo mapimo ratil to pimo bor mar ng'ato, obed nyathi obed ng'ama duong', mane tichne. Koro miyo e team moting'o nyiri 3 gi, nyaka achiel biro wuoyo gi mama achiel, nyako machielo biro wuoyo gi mama machielo, kamano mana e gweng' achiel. To gibiro time kamano ma gitiek ute 25 ka. Koro miyo lugha osedonje wang'e nikech wasekawo mana Siaya motero Siaya, to wakawo mana nyar Migori motero Migori, kamano. To mana ka ang'adi kendo wacho ni ukawo Nyamigori utero Migori. Ere kaka uneno ni jogi mabende ukawo gi gin joma adiera ma ponono ok bigolo siri mar ng'ato? Kalore ni ponono kadhi kata dala moro ta adayo dho ng'ato ta winjo gimoro kacha, to ponono anyalo dhi goyo ne nyawadwa mbaka. Okay, ipenjo maber kabisa. Statistics wan gi chike muritowa e piny mangima. Achiel kuomgi en kano siri cha. To seche mwapuonjo jogi kapok watero gi e field, gikawo oath of secrecy. Gibedo sworn gi muma magikawo godo oath of secrecy ni gimoyudo, gimoneno, gimowinjo en kinde gi kamowinje no, to gima bironwa en mana nonro mokawo cha ema bironwa. To nonro bigini birona nang'o? Watimo gigi e simu. Watimo simu kama nonro watimo gigine makisani. Waduoko penjo gi duto e simu to ioro gi e server. Koro server ka ema koro wadili gi. Seche mwatimo analysis makoro wariwo nonro gi kanyachiel wadundo iye. To nying ok tigo, nying bedo oko mar mano. Koro gimoro amora mwatimo onge kaka koro wach mani koro ni Migori ni gine magin partners mang'eny. Onge kata ng'at achiel
mibiro ng'eyo ni mae ng'ani ema nowacho ma kata ng'ani man gi onge luongo nying mibong'eyo ni Onyango ema nowacho motieno. Kata kamano ka wadhi mbele ang'e ni nyugolo nonro moro kanyo mano kotudore kod kedo kod landruok mar tuo mar ayaki mabende nyaka sani pod imedore pacho kae kata obedo ni nyaka sani nitiere okenge mopogore opogore mabende osego mar mondo mi okony e kedo kod nonro mar kedo kod landruok mar tuo mar ayaki pacho kae. Kwanyalo mana neno kaka nonro makamano nogola ayanga odiochieng' manyoro ka bende rawere ama bende nitiere kod ng'eyo ewi ayaki. Wantiere kanyo kod nyiri atamalo 54, joma chuo atamalo 55. Wantiere kod rawere manigi ng'eyo ewi ayaki kind higni 15 nyaka 17, nyiri 44, yawuoyi bende atamalo 44 kanyo. Ka wadhi mana mbele mar ng'iyo nonro makamano, rawere manigi ng'eyo ewi ayaki mago rawere modak e bombe to nigi ng'eyo nyiri 57, yawuoyi 63. Rawere modak e gwenge to nigi ng'eyo nyiri 52, yawuoyi 51. Ka wadhi mbele kod nonro makamano bende mano kotudore kod jogo mabende kata kedo kod landruok tuo mar ayaki, rawere manigi ng'eyo ewi ayaki, nyiri ma ok osomo atamalo 13, nyiri mosomo atamalo 69, yawuoyi ma ok osomo atamalo 14, yawuoyi mosomo atamalo 80. Mago rawere mabende nitiere kod ng'eyo ewi ayaki. Ka bende wanyalo ng'iyo rawere manigi ng'eyo ewi ayaki e kaunti. Wantiere kanyo kod kaunti ma Kisii, nyiri 78.8, yawuoyi 95. Mana atamalo kaunti ma Kisumu, nyiri atamalo 73.5, yawuoyi atamalo 78.9. Ka bende ka wang'iyo machielo Siaya kanyo atamalo 71.5, Homa Bay atamalo 58.4, kaito Migori nitiere kanyo e atamalo 44.8. Mano kotudore kod kedo kod landruok mar ayaki e pacho kae. McDonald nonro makama ang'eyo ni nonro makamae ma utimo mogik mwanyalo tiyo godo kaka ranyisi en mano mar higa mar 2014. Ka wang'iyo kata kwa temo pogo nonro ariyogi ma otima mano mar higa mar 2022 ata higa mar 2014. Ko wang'iyo nyaka sani piny Kenya wanyalo wacho ni nitiere kanya ahinya to e kedo kod landruok mar ayaki ahinya to e kind rawere. Rawere sani kwa pogo kod higa mar 2014 gintiere kod ng'eyo moloyo higa mar 2014 kose nitiere dok chien moro. Mokwongo kapok aduoko mano, daher mar wacho ni gimomiyo ne wayiero jok mantiere gi higa mar 19 nyaka 24 ne nonro osegolo ni magi e jok mayudo tuo mar ayaki mang'eny moloyo grube moko to gin rawere koro miyo en gombowa mondo mi wang'e ni to bende ging'eyo gik manyalo kelo tuoni, to bende ging'eyo gik minyalo geng' godo tuoni, to bende ging'eyo gik miwacho awacha mok adieri kuom wach tuoni. Mano gima duong' kabisa, nikech ng'ato nyalo penjo ni tang'o miyo grubni emoyiero mondo mupenj ni to bende ging'eyo. Ka kura duogo e penjo ni en ni mokalo cha gine ne tin, ng'eyo mar wach ni ne ok ng'eny kaka koro entiere sani, lakini maduong' ahinya nikech ayaki osebedo kodwa kuom higni mang'eny. En gima nochakore chon, kata kidhi mana higa mar 89 ne entiere. Koro medo ng'eyo wach ne bedo mana maber kaka wasudo mbele, kaka ji medo ng'eye. Jomoko nonyuol ka ayaki ne onge, to gino biro gie kore, gichako ng'eye mana gie kore. To jomoko nyuol ka ayaki nitiere, gichako somo, gichako ng'e weche, to ging'eye ka gidhi mbele. Koro miyo kanyo to onge shida ahinya. Kama nitiere wach moloyo en ni ineno kiwacho maler ni jok mosomo kiwango mar somo, king'e kiwango mar somo, ibiro ka joma sombgi ni piny kabisa
nigi ng'eyo matin kuom wach tuoni, to joma sombgi ni malo nigi ng'eyo mang'eny. Ng'ato biro penjo ni to ang'o miyo wach somo gi bukele ei wach hakika, tibiro neno ka en nitiere gi gimomiyo ni ka sombi ber ti ng'eyo gigi yudo ka donjo mayot, mok ibiro yudo kisome gazet, mok ibiro winje radio, mok ibiro nene TV kamano, mok ibiro yudo social media. To ka somo nitiere piny to yudo ka ng'eyo ng'eny gik moko bedo shida. To ere kaka upimo kiwango ni mar somo? Nikech ong'eyo ni ponono nitiere upimo kiwango mar somo e yo machalo nade? Kuwach ni magi jomosomo to magi jomoko somo. En achiel kuom gik mwapenjo. Seche ma wadonje odi, seche mwadonje ot, so wakwongo wakawo na wacho ni wantiere gi gimiluongo ni household questionnaire. So seche mwadonje ot, wabiro ndiko jok modak e odni duto, kochakore gi baba, wadhi e mama, ka nyithindgi nitiere kanyo to wakawo nyathi maduong' maluwe kamano, ka nitiere wede moko bende wandiko gi piny kanyo, wandiko gi list no endo. Koro waluwogi, sex ni en mane, in male koso female, iki gin adi, nikech igane mapuro biro ng'iso ni maa watero kore questions makamagi, maa ok wadhi godo mbele kamano. Koro wakawo ginegi duto, nonro gi wakawo ni to sombi ogik kanye, mago bende nitiere e iye ka, nikech mage ma kakoro watiyogo to wang'eyo gima timore kuom kes ka kes. Koro joma sombgi ogik kanye mwacho ni magi ok osomo, kose joma pok onyono klas? No, wapogogi, nitie joma pok onyono klas gi tin. Wantie gi jok mowe skul e primary gi ng'eny. Jok ok noweyo, jok manoweyo, mano jok makoro osewuok e skul, to kod jok mapod nie primary, gin group mang'eny. Kidhi e secondary iyudo ka nitiere group mantie secondary manosetieko sombi ogik kanyo, kata mapod nitie secondary. Kia kanyo tidhi jok ma osekalo secondary, osomo kendo mokalo kanyo. Koro mago bende watiyo godo mondo mi wang'e ni to trends gi chal nade. Koro miyo ok en gima biro bang'e, en gima seche mwakawo nonro gi eki to owuoka mochanore koa e tiende nyaka wagigi kama penjo gike. Koro ka wabiro riwo gigi to waneno ni mae otudore gi nyawargi ni nang'o, ma otudore nang'o, kamano. Yes, modak e gweng' mane, nikech kanyo mwang'e ni idak e town kata idake intiere kor gweng'. Makoro nyaka sani nyalo wacho ni ponono ng'eyo mar ji e wi kedo kod tuo mar ayaki omedore kwa pimo kod higa mar 2014. Omedore maber, kamano. Manyalo wacho ni nyaka sani piny Kenya nitiere kanye kedo kod tuo mar ayaki? Kuom gini mae mana kuom ng'eyo weche mag ayaki onge pim. Koro wach mar kaka ikedo kode chako wuok kamachielo. Waseng'iyo ni group ma wach gi rachni chal kama. Adingi ni gine manotim 2018 gimoluongo ni Ken Fiani ne ogolo nyaka kosekawo remo to ng'iso nyaka ni ginene ma oyud machiegni marom nade, ing'ano yudo tuoni machiegni marom nade. Wanyalo bedo higni 24 waduto to wan gi tuoni waduto, to an nayude tin-na. Ubiro ng'isi ni ma ok en kes manyien, in iyude machiegni, ma e kes manyien. Koro to teko ne chal nade, viral load chal nade, mago duto nong'iso. Koro miyo en ema koro itiyo kode ting'iyo ni ang'o monego tim, lakini manyo nitiere report mwagolo ni to en mana ng'eyo fwenyo ni to bi ng'eyo en nogik gi kanyo. Ikamano. Thuolo marwa be naneno ka dhi mana mapiyo piyo, nyaka medo somo moko kuom ote ma bende pod aneno ka joneno magwa orono kinyi ma kawuono ote kaachiel kod penja ng'eyo ni thoth ahinya. Kwa nyalo mana neno ote makamago achiel kachiel e wang' jowi marwa kanyo kapono nitiere ote ma bende joneno magwa oronwa odiochieng' ma kawuono kata kinyi ma kawuono. Ote nyaka Ramogi Ajwang' anyisi ni nyalo chwalonwa kokalo e namba mar 23600. Facebook kacha bende biro yudo wa live Ramogitv, Twitter @Ramogitv. An bende anyisi ni nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Winnie Mandela wacho ni uzuri, all men God used in the Old Testament were polygamous. Who are we to interfere with God's plan? Mano ote kanyo mar Winnie Mandela. Ote machielo Calvin Otieno
wacho ni there was no public participation. Public participation be onego bede McDonald. Aparo ni wadwo kanyo. Okang'e gima ng'ani dwa luongo, gima Otieno luongo ni public participation. Nikech data mwa wacho ni owuok kuom the public. Okang'e no dwaro ni mondo owuok kanyo. Nitiere gimoro miluongo ni focus group discussion. Mikawo ji tiketo kanyo achiel, tipenjo ni to maoni maru chal nade e case ni. Mano sechego mano seche modil gi gimi luongo ni qualitative survey. Lakini ma is quantitative, ma wapenjo ng'ato ka ng'ato. Oken mar maoni ni ji obet e group ni in wach ni paro ni obet nang'o. Apana. Koro wach public participation ni aparo ni tiere kama bendo koro nego beni ji chung'ie. Okaparo ni public participation idwa kete gimoro amora. Data mwawuoye owuok kuom ng'ato jok mane oyier duto mondo chiw cases gi kaka chal. Kura akeni public participation apani Otieno do lero nwa maber ni to ang'omo min gi wach public participation. Kata kamano we asuba ne oto mar Sam Jakombe ne wacho kaino yaore Joyce piny na jalony ni to ere gima omiyo subtende mathoth ok ti kod okumba mar jogo matiyo e private sectors kuom thiedho lak. Ka bende ang'e ni to kin jalonya e weche makamago, ka bende penjo ka en ang'o momiyo gir pimo tuo mar ayaki iuso e bei mamalo, tang'o mamono sirikal chiwe nono nikech pim en nono. Kata kamano kapod wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod wach mar ugolo report mar odiochieng' kwa nyalo mana neno nonro mane be ogol kanyo kod KNBS kotudore kod okumba mar thieth. Mano report mar KNBS ji manigi okumba mar thieth pacho kae wantiere kod mine kanyo atamalo 26, chuo atamalo 27 mantiere kod okumba mar thieth. Ka wang'iyo wach ni mar okumba mar thieth, wang'iyo no okumba mar thieth ahinya konyo ji e kinde ma gidhi osuptal kacha kaponono ni tuo ka intiere kod okumba mar thieth tinyalo yudo thieth e yo mayot kendo yudo thieth e yo makare. Nyaka sani jo Kenya mathoth nitiere kod okumba mar thieth kose podi nitiere ng'ikruok? Aparo ni kanyo rach sana. Okumba mar thieth ni pok wadhi godo maber kaka jo Kenya. Nikech kaka iwache no ni joma mine gin mana atamala 26 to joma chuo ni 27. Mano e gima report ogolo. To adieri makende ni okay, king'iyo NHIF mar sirikal en mabeche yot mogik. En michule 500 e dwe. Matine ni higa mangima en 6,000. To Joyce wang'i gine yo makare ni eseche matuo madhi osiptal ta aonge okumba mar thieth, adhi tiyo gi pesa di. Adhi tiyo gi pesa mang'eny sana moloyo kane atiyo gi 6,000 kaka family taketo akawo okumba ni to sasa ma ng'ata tuo an jaoda gi nyithinda manitiere e higa mowinjore mepori kwano gi ni gin nyithindo biro yudo godo thieth. Biro konyowa moloyo ka wawacho ni okay, wan koro piny otamowa waling'. To tuo to ngino kinyal tuo ok go odi. Tuo nitiere manyaka waikre ne. Omiyo gima dawach ne jothurwa ni watemuru mondo wakauru okumba mar thieth. To ni mar kakor ng'iyo mos gine mar pesa mitiyo godo kuom thieth ng'eny sana e ot ka ot. Pesa mar thieth kakor ng'iye higa gima en pesa mang'eny sana kotimore. To seche moko bende chopo kama koro obiro ma serious makoro ng'ato rwaki e ward mobudhe ward. Yes, makoro iyawo nyaka gine misolo. Mae makelo ma achiel kuom gik machangie e wachwa mar dhier. Nikech wakawo pesa mang'eny makoro wadwa thiedhorego kar pesa gi mondo wati godo e yore moko, wachul godo fees, wayud kaka wachiemo, wayud kaka warwakore kane wasegolo 6,000 mwatero ka okumbani. To kanyalo nitiere to wadonje kendo
okumba mamoko mag private giki nikech gichiwo osiptende mang'eny mithiedhruoke, gichiwo facilities mang'eny ma ji yudo godo konyruok. Aparo ni kochopo kanyo to watemuru mondo mi wabed gi okumba ni nyalo konyowa, lakini kaka sani pod en piny sana. Thuolo marwe mawewa wang'wa, to wach moro ka ok nago mar mondo mi watiek kapok walose. Mano kaluwore kod kwan mar nyithindo mabende jogo manitiere keny nyuolo gi sani. Kaluwore kod nonro maru, wachore ni kwan mar nyithindo minyuolo sani odok chien ot ka ot, ponono en mana nyithindo 3 kende. Gima dhiera McDonald en ni wanyalo wacho ni jogo manitiere keny emoduoko piny kwan nyithindo magiyudo. To iye mohiu ka wang'iyo kaunti ma Samburu motelo kod atamalo 50.1, kiluwe kanyo kod West Pokot atamalo 36, Homa Bay atamalo 23, Migori atamalo 23, bende Siaya atamalo 21. Nyalo bedo ni jog manitiere kenye masani tiyo kod yore mag komo nyuol, to nyithindo manyiri matindo to maka iye mohiu ma ok giti kod yore mag komo nyuol kosang'o matimo. King'iyo nyithindo mamako ich ohiu, chakre higni 15 nyaka 19 gin atamalo 15. Namba nuduong sana. To kaka kes mar Samburu tibiro ka gin early marriages nikech kaluwore gi culture gi. Mago cases ng'eny gin cases mag early marriages. Moko to koro makoro kaka mag thurwa gi to mana njao nikech wanto be waonge gi wach culture mag early marriages. To gima duong' en ni seche ma namba wa odok chien nikech family planning jutiyo godo maber, ema kelo namba madok chien mag nyithindo minyuolo. 2008-2009 ne percent ne 4.9, no 4.6, to 2014 ne 3.9, then sani koro wayudo 3.4. Odhi piny kaka thuolo medo dhi, ma en wach maber sana ne jo Kenya nikech onego bed wan gi jok matin ma wanyalo rito mayot e familia. Piny mangima average mare sani en 2.5, lakini midwaro maber mogik onego bed ni en 2.2. To wach iye mohiu ni kata bedo ni ponono inyuolo nyithindo matin, to nyathini ni kata kinyuole ponono kosedongo omako ich kapod otin, dong mano bende pod imedo mana kwan kose? Emomiyo en yo monego bed ni geng'o. Apani wawuok 18% wabiro 15%, ok odok chien, lakini gin gik monego bed ni kaber to geng'gi. To king'iyo gi mos tibiro yudo ka kuom group mar 15 to 19 ni duoge wach somo, atamalo 38 mag jok mo skul ema nigi ich, 20 mar primary ema nigi ich. To kakoridhiye jok mosedhi secondary school, mosetieko secondary school, to jok momako ich mohiugo thin kabisa. Matin ni wach somo ni bende nitiere gi effect ka. Omiyo achiel kuom yore minyalo geng'o gigi en ni nyithindo oketi skul. Otere skul. Nyithindo bedie skul. Thuolo marwe maneno karumo McDonald obudho kinyi makawuono. Report makama mabende nugol ahinya mano mar Kenya Demographic and Health Survey mar higa mar 2022 dhi konyo Kenya e yo machalo nade ka watieko, idhi ti kode nade? Mana kaka na wacho ni kwasetimo ma to wachiwe ne jok migepe moko makoro nego bed ni kawo yore mowinjore mondo mi walos ma wan wagolo gima timore. Koro jok madil gi weche moko kaka Ministry of Health koro biro gi yore ma ginyalo geng'o godo weche mag ayaki. NCPD biro gi weche magitemo godo puonjo jopiny wach family planning maber. Ministry of Education biro gi weche mag biro konyo godo nyithindo mondo ensure ni nyithindo timo ang'owa ni e skul. Magi interventions gin makoro gibiro gi weche duto mabiro konyo. Omiyo ripodni onego bed ni konyo jo Kenya e yore mang'eny, and seche motimo mano to mano mabiro miyo wabedo kata gi economic growth. Ka health, ka ngima mar jopiny ber,
to dongruok kata mar ohala kata mar ang'o bende bedo ang'owa maber. Omiyo en gima biro konyowa e yore mang'eny. Erokamano ahinya McDonald Obudho kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ichopo e studio wabed kod twak makamae mar ng'iso jopiny kaka nutimo nonro makama to ber mane mobiro kelo ne piny Kenya. Nyako Ramogi Jwang de wagomba inya dhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono mak mana ni nyisa ni thuolo marwa manomiwa ema orumo gi kanyo. Wakawo mana yweyo madundo gi sani tok yweyo chenro mabiro ma tok mae en tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, yo ka yie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Jatelo mano biro ka nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda, omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela, kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabokendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Nyako Ramogi Jwang en okinyi machielo majaber mwachakwa romo e chenro mar tedo gi chiemo mabiro ni chieng' tich adek saa 2 mar okinyi. Ka odiochieng' ma kawuono wantiere e gwenge mag Mihanyo Utawala. Ka bende alimo nyadendi moro kae e